minyalo timo onge. Gima wadwaro es ni ng'ama oketne ben ng'ama nyalo somo polisi mo kawo polisi mo yudi ni polisi wa ne wacho ni ya onengo wakuny borehole kata waket pisi yaka. To mondo mi waket pisi yaka ok iwuog okiji ni waketo pisi yaka itimo research nonro ni to mondo waket pisi yaka watim borehole kos walos pi mo nyalo harvest pi ma koth chwer to wasave pi ne kanye to kisa loso man tiloso ni polisi ne kisa loso polisi ti manyo budget gi polisi ne nikech ke kwanga to pesa ni dwa timo nade to wacho ni pesa ni adwa keto go gero go hospital mangiso ni mondo mi ngat mi pesa nyaka bed polisi moro ka mangiso ni dwa gero ngowa serikal. Koro jok moketegi inyalo ket ng'ama ber kabisa mosomo mariek mong'e weche mag polisi mosa ginene class lakini bonge kaka serikal tiyo ok inyal nikech wawunde sani ni wawunde tiyo natiyo ga consultant international NGO moko madongo wawunde ni idwa gero hospital ma Dar es Salaam. Kora ndiko grant andiko ginene nikech watiyo gi serikal ndiko idwa gero ginene idwa gero hospital ma Dar es Salaam kata Kibera tipenye to ng'amungi sini dwaro ang'owa ni dwaro Islam ka ni dwaro hospital ka ti wacho ni hapana serikal ni agenda mar health monego tiwe nade monego be ni ng'ato ka ng'ato be ni nyalo access medical tipenje to ng'amungi sini Kibera en ema nyaka tikete tichake kolo polisi moro ni Kenya National Bureau of Statistics no wacho ni ya kuom mine makonyore 10 Kibera 9 konyore udi mangiso ni sabedo gi polisi mokwongo mar gero hospital nikech en polisi mar serikal. Mar ariyo in gi evidence ni nitie shida mar health kanye mar Kibera. Kata number 3 in gi polisi mar county government mar Nairobi mabe wacho ni health nyako timo nade health is priority number 1. Koro kese keto gigi teloso gi action plan ni midwa manyo go pesa kokedi manyo go pesa e serikal kata county government ni ya chik mar serikal wacho kama chik mar county government wacho kama nono mar serikal be wacho kama agenda mar serikal be wacho kama. Koro dongruok mara miketo oketo keta ni wuok tebe na ndalo moko ne watibo project mo mapere ng'en mapere ya los juice ne mamit kabisa enya los juice na madho mapera moko e Dubai do kede tedo mapera juice mapera mit kabisa to kana county government ma wabecho no donjo to na winjo ko wacho ni ng'eni wadwa keto kambi marego mapera ka mondo juice ma mkech o mabecho ko mapera ng'enya to gitego wacho ni ng'eni wadwa keto kambi maloso ang'owa maloso omena mano ni winjo ni keto kambi mano omena ganye. Koro mano kane wanone dakika 5 kuma no bede police expert wacho ni ok nyal timore nikech mondo mi kuke mapera polisi mane ma promote mapera nyaki kuongi ranga polisi nyaki ranga polisi to bende kata kopogore kod county Masiama bende ne osewal joten migepe county ma Nairobi kae bende governor e county ma Nairobi mano Johnson Sakaja kwa nyalo mana neno moko kuom jogo ma bende ne owalo kaka jotenda migepe odiochieng' manyoro bende ka wanyalo mana ng'iyo kaka inyalo neno nyakwara Ramogi Jwang'a moko kuom jogo ma bende Johnson Sakaja mano governor e county ma Nairobi no walo kaka joten migepe wantiere kanyo kod Charles Kerich wale kanyo kaka joten migawo mar omenda Michael Gumo uchumi elonya manyasani wantiere kod Brian Mulama Dongo Talanta Patrick Mboga Wuotha joten migepe mamoko ma bende owal kod governor e county ma Nairobi Stephen Mwangi jaten migawo mabende ochung'ne wechego mag dongruok mar boma Ibrahim Ouma tayo telo e gwenge Rosemary Kariuki Ohala Morin Jerry Bero aluora mar Nairobi wantiere kod Anastasia Mutheya wechego mag thietha kaachiel kod Susan Silantoi tudruok gi jopiny mago jogo mabende governor county ma Nairobi ne owalo kaka joten migepe to wang'eyo ni county ma Nairobi kae ka wang'iyo jogi bende biro chwal gi nyim od bura mane county ma Nairobi mar mondo mi opodhgi ka wang'iyo jogo ma Sakaja yiero kwa chako kodi Nyafuanga mana mapiyo piyo kalore ni samaro bende chiegni rumo odiochieng' ma kawuono bende ochopo dwaro mar 2/3 gender rule to bende gin jogo mabiro tiyo kendo ke lokruok e county ma Nairobi ka capacity mar ng'ama nyalo tiyo ifwenyo gi gik mang'eny okwongo environment motiye be omiye freedom mar tiyo ne ka ndalo mane governor machon Mike Sonko kane tiyo ne wacho ni ok nyal tiyo kitemo tiyo to omaki kama kitemo ko ka jok mang'eny ogweta mowerego koro mondo mi awach ni deliver be environment no ber minyalo deliver be support ni tiyo mar governor minyalo deliver
Gender rule tije tekaga. Nikech okata gender kende. Nitiere kata gimiluongo ni people with disability. Joma nigi ng'ol mopogore opogore. Iyudo ka mago onge. Koro iyudo ka siasa manyika. Nikech joma ni appointment kata yiero minenogi ok tim atima ni qualification ni jois ni timango okay na timo strategic management. Ok tim kamano. Obedo gi siasa moro iye kama tin. Nikech ka penji sani ni what is the probability ni kata jotend migao ma jatend piny William Ruto no yiero kok siasa no donjore to kibiro kata chiel. Koro yudo ka ng'ato kisaketo e strategic management kusaomo ji to kelo ni mondo otigo timiyo gimiluongo ni working environment kata imiyo gi freedom ma onyalo wacho na dwa timo kama kata imiyo gi support kata ng'ama ok nyal tiyo kata ng'ama oge teko odonje system kanyo timo nade to nyalo tiyo makar we winja ne pachista chieng bende ka intiere county ma Kisumu kalore ni samarwa ema dhi mapiyo wadong mana kod dakika matin kende to watieko twak maro kalore kod jogi ma bende no wal kod governor county ma Nairobi ang'e ni gin bende ibiro chwal nyingegi kata ibiro chwal nyingegi od bura e county ma Nairobi kacha mar mondo mi opuodh nyingi to yande waneno ka kata e ng'wech mar laro kom speaker e county ma Nairobi ka en ng'wech ma bende iete kanyo bende wanyalo neno ka siasa odonje iye kinde mag puodho jotend migepe gi kosebiro nyalo bedo machalo nade Easter. En siasa, gigitegin siasa. Ng'amo puodh no, mage e wacho di no sing'e ni ng'ami dhi ket no gin jok mage. To siasa kae bende, sama ng'ato puodho ng'ato, kata ng'eyo ni e counties mopogore, pod gitiyo mana gi jo siasa mondo bendo chwal nying jok ma giparo ni nyalo tiyo. Kora ng'e ni kuonde mopogore kata members ma county assembly no chwalo nying jok moko kuonde mopogore mondo ket jok ma nyalo tiyo ni jopiny. Gima jok ma ginyalo paro ginyalo tiyo ni jopiny gi jok ma giparo bi gende ka assembly gi executive ginyalo tiyo go. Koro gigitegin siasa ema tiyo nikech jo siasa ong'eyo kaka gidwa tiyo, ong'eyo kaka plan gi ma gidwa tiyo go gi jopiny en, gik ma giwacho ni gi jopiny en, gi jok ma nyaka bed ni nyalo wacho ni magi gima ginyalo timo mondo jopiny bende oyud kaka sama ne gigo piny ni mae mane wawacho to ng'ani nyaka bed ni nyalo kelo gima ne wawacho ni jopiny ni mondo timre malong'o. Koro gik machal kamago ma wacho ni nyaka jako piny bende obeni e siasa kae nego bedi warango ni kata jok ma koro ketgi gimed jok ma gidhi tiyo mondo giwe kwayo members of the county assembly pile ni gibag gima. Sani ok warang kata ni ng'amo puodh mondo bede e kar executive kae. Jogo ema dhi miyo gin ma giluongo ni e sirkal ni gidhi keto omenda account holder ma kelo pesa ni jopiny ma bod miyo pesa biro e projects mopogore. Koro jopiny bende nego bed ni timo nonro ni jogi be nyalo tiyo koso jogi be ok nyal tiyo koso mano koro giweyo nikech gin gi sirango ni jo siasa mobedo od bura mopogore nitie. Nikech magi ema boyo ni ng'ato ket kanyo to konyal tiyo, ng'ato ket kanyo to nitie jok moko makata e counties mogo mwang'eyo ni oket gi e county wawach kata ni county mar Wajir to ento dak ga Nairobi so pile ng'ani odak ga mane windege kowuotho kuonde mopogore ok odak e county ni mondo kony kaka onyalo tiyo. Kine kuonde mopogore ng'at machal kamano nego bed ni nyalo dak kuma entiere no mondo inyalo rom kode kuma entiere no onyalo bet gi jopiny kuonde mopogore mondo gigo twak mondo jopiny bende duokne gi pachgi mondo ging'e kaka gik moko nyalo timbre. Koro warito mondo wane mae sirkal manyien mondo wane ka gibo keto telo mopogore ma jopiny nyalo bet kodgo gi twak mondo gibet ginyalo bet gi jopiny mondo piny omigi pachgi gik ma jopiny dwaro ok gik ma giparo ni jopiny dwaro. Koro mano ema warito mondo wane mano ema warito mondo watim kod jopiny mondo warang kaka wanyalo tayo kuonde maaye maber. Aneno ka samarwe mar rumo Easter okinyi makawuono yieni mar mondo mi chiw wach ni mogika mana mapiyo e bonyeri 30 ka waloro twak mar okinyi makawuono Easter. Wan e sirkal manyien wan gi thuolo maber kabisa mondo warang kaka wanyalo tayo sirkal mamalo gi mapiny. Wabed ni wanyalo go twak kuonde mopogore kata Kisumo kae wasechako bet gi jotelo e miga mopogore mando wabet koro wan kaka jopiny warang kaka watimo nonro nikech Kisumo kae wasechako gimiluongo ni town hall forum
jok moko mobet mopogore opogore sirkal mopogore opogore kata counties mopogore opogore bed ni wanyalo bet gi twak machal kamago mondo wawinj pach jotelo an jotelo bende winjo pachwa mondo wata bura maber nikech pesa ma watiyogo no en marwa ushuru ni en marwa koro wan mwaketogi mondo gitimnwa gimiluongo ni representation so representation no gi pesa wa nego bed ni itayo maber koro jopiny wayaw itwa wayaw wang'wa mondo wati mondo walok piny nikech mane gima wan go gi pesa omenda marwa wanyalo loko piny ka watiyo maber gi jok mwaketo mondo otinwa e od bura mopogore opogore. Erokamano ahinya Ista Chieng' kuom bedo kodwa e twak okinyi ma kawuono. Wycliffe Nyafuanga mana mapiyo piyo e bwo nyiriri 20 wachni mogik. Kaka Ista wacho no jopiny e kaunti moro amora ubede chiko yienu mondo mi ung'e kaka itelonu kono gilos riwruok moko manyalo bak mag civil society mondo gichego kaka tich dhi mbele county government. Ng'ato nong'isa ni public policy wacho ni pesa moro amora matiyo sirkal akanye akuomi gi an. Kono kik iweni koro waweni ma governor ma Wanga wawene ma Migori Ochido wawene Kisumu Nyong'o kata wawene Orengo ubede together to civil society moro to hakikisha ni telo mar piny otiyo. Erokamano ahinya Wycliffe Nyafuanga ka achiel kod Ista Chieng' kuom bedo kodwa e twak okinyi ma kawuono. Nyako Ramogi Jwang'a gi kanye mwachopo godo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro ni mar piny. Bende pod amedo paro ni odiochieng' ma kawuono jotend migepe 24 manopuodho kod od bura odiochieng' ma kawuono biro chamo muma kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto ka bende kinde ma bende nyasi ma kamano biro chakore wabiro keloni achiel kachiel. Gibiro chamo muma tok ka jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro ne ogoyo chapa e oboke moyiedhi mar sirkal nyingegi kaka jotend migepe manyien e pacho ka. Chenro ma kamano wabiro luonu achiel kachiel. Gikanyo yiena mar mondo mi akaw yoyo matin kendo agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka wachope giko mar chenro ni. Chenro mabiro tok ma en orako kik idhi mabor, ok orako en pok opogore kik idhi mabor. Jamni kata chiaye mosebedo maduong' nyalo bedo motegno makata ka njofni gi omake tok time gimoro. Kata kamano, moko kuom kit njofni gi nyalo duoko piny yuto mabiro kata ma ikelo kuom chiaye ahinya ka chiaye ochako bedo kod paro mar achiedh nade. Ganda sim tupo side. Piga lukukula wa achabi. Wa achabi. Okunyal bedu maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu ya kukupenda tu. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny luo duto. Watmana di mamiyo aparo nyabama nyote kotiendo. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Chekifala mekana mezubana na chekia kisubari ya mambaru ni mekana meja. Miel manyasani Wasunge kando hapa ni kudensi. kod neno jothumbe mihero. Riuri kod jota chenro Lind Ramogi kod DJ Kolo e thum Dagmor. Ngeso ka ngeso sabichu tieno. Mana e Ramogi TV. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kuno pogre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless.
Nyakora mga juang kamoro moro mintiere machiegni e chenro mar poko pogore odiochieng' ma kawuono wabiro ni kwa wuok e kar dak mong'ere kaka migosi mantiere e chuny boma ma Kisumo. Kinde ka kinde ka rowere osetieko sikul, wach modong' en mar manyo tich. To kapok kata mana iyudo tich ponono ni nitiere gi pok mari, en ang'o mitimo gi pogno? Ponono ni pok ondiki tich. Odiochieng' ma kawuono pok wadwaro rango, odiochieng' ma kawuono kata mana ka ing'iyo toka en pok mar goro. Wantiere gi rawera ma bende ok norito mar mondo mi ondike tich, en owuon nochako tich en owuon mar goro. Odiochieng' ma kawuono mane pok ma bende wadwaro rango. Gisani abiro mo kode, ong'ere kaka MC Kensolt. Kensolt, amosini misawa. Berbere. Machiegni chenro mar poko pogore. Erokamano. Wang'i mana ni MC Kensolt, lakini nyingi hie kapok wadonjo wabet en ng'a? Nyinga mane kipande iluonga ni Kennedy Ochieng'. Lakini nying mong'ere gi nyinge na mag watiyogo e kuonde mag field gi MC Kensolt. Nikech atimo gik mang'eny under art. Makoro wacho ni ijagoro to in MC. Ajagoro, to an MC, to ajami nyiero, to atimo gik mang'eny e bo art. Akeni MC Kensolt wayud mbero moro konyalo bede mar mondo mi wang'i matut kanyakla gi kit pok mitimo. Dong wanyalo bedo maber. Machiegni kela gwetho e Aya. Sawa. Sani koro wasebedo wadaro winjo sigana mar Kennedy Ochieng' mong'ere gi nying mar pak gi puoch kaka MC Kensolt. MC Kensolt mana kwa chako chenro makama udwado mar mondo mi wang'i matut. Okwongo monde ija kanye. Kennedy Ochieng' en jasembo kata jasembo kolal. Asembo kolal koro be ninyalo mna nyiso ni somi chopo kanya asembe misome koso. Asembe masome. Kennedy Ochieng' osomo from primary level to secondary level to kae to adhi e college. Omiyo from college kanyo nadhi mana kasefwenyo ni an gi pok mar goro ni. Nikech ne pok ang'e nang'o mabiro timo e ngima mabiro. To kana asefwenyo ni mae gima nyalo timo, to nanyiso minwa ni mae koro e mkondo madwa kawo. Mae yo madalo. Makoro college ni dhi somo goro. Yes, okay. Goro ni ok som. Goro ni en gima inyuoligo. Yes, goro ni en gima inyuoligo. Omiyo an adhi medora. Nikech nyalo bedo ni ng'e goro tikeri rangi. Omiyo rangi mineno atimo kani makiko kaeni ema nadhi somo kocha. To koro kata mana chakre kata mana ka nisewuok e skul mano nitieko higa mar college mar goro ni. Higa 2012. Makoro nyiso ni chakre higa mar 2012 nyaka sani wantiere higa mar 2022 isebedo kigoro. Asebedo kagoro. To kata kamano nagoro ga e primary higa 2014 nagoro e school to miyo ok nang'i nabiro time kama kura chopeni natima mar mor to dong yuto ni bende agino ni mai mitimo full time yuto ni bende iyudo ka kamano ineno tich matimo chalo ng'ama tiyo office to ok office kende aingo ng'ama tiyo office nikech kiyudo ka an samoro ayudo pesa ma yudo kawuono to gi pesa ma ja office rito ni bro chule opogore ahinya gi mara masani nikech iyudo ka an anyalo yude per day to ja office dhi rito nyaka dwe ru to an mara ne ayude pile omiyo tich matimo ni en tich machula maber saidi machuli maber saidi mok anyalo weyo chula maber saidi tapenji MC Kensolt nikech imbe ni MC takeki nyalo timo multitasking ng'eni chuo samoro multitasking uloso kutiyo samoro tek en geno mara ni nyalo temo mana ka penji koro tij MC ni to ne chako karang'o tij MC ni nochakore kama kana an e college mar art asomo Mwangaza Art School en Nyalenda Padikirika kana an e college to chimo kikelo ga ginde moko mag drama gi idwa ni school ka college represent skundgi nabedo gi hayo moyiera achiel kuom joma dhi timo joma dhi represent skundegi to nadhi ma represent school no gi drama an amielo Ramogi dance marach Ramogi dance amielo to gik modhi gi tuke mag miyo ji nyiero mag dholuo gi be natimo sani omiyo kanyo mana fwenyo ni kara duona nyalo bedo mamit e microphone koro kochakre kanyo ni miyaga kaka nyalo telo ne event moro amora mobile school kanyo nyachalo MC an mana nyalo telo ne event
ka welo biro to arwako welo kamano. Omiyo kanyo kaka nawuok to kana tieko graduate makora graduate ni skul nochako luonga koro kan oko. Ma pay na mokwongo chudo na mokwongo mano chula mokwongo no chula gi skul no. Your entertainment koro were koro gi your art your entertainment skul no chula mondo adhi a entertain gi graduation. Omiyo mane chudo na mokwongo to kanye mana ng'e ni kara nyalo timo gini koro kana biro oko ka na chako yudo koro nikech ing'eni koro inyiso imbe jisel iusori ji na nyiso ji ni an bende koro anyalo timo kama anyalo timo road show anyalo timo events mag wedding arus anyalo timo activations gik makamago koro asebedo ka yudo ga matino tino datimo to koro nikech yudo chiemo kawuono ahinya mwarango pok mar goro kido mage mag goro migoro nikech ang'e ni nitiere rang'iny mopogore mag goro gin mage mitimo? Okay, goro atimo dhongere kata dho wagunda luongo ni visual arts gin kaka minena timogi to visual arts inyalo bende mede more mag craft koro kaka inoga koro kete mawiro kagi magi ok nopuonjo e skul magi para kendi tichako timo lakini migoro gi magi to masomo kocha omiyo art lure mana kaka ikawe nitie mana ng'ama obedo specialize e goro such dhano ogoro such dhano kende makimiye meka matimo gi to konyal timo ma ino kin specialize in one area ni goro agoro anything mobira cross gimoro amora mobiro mbele na ni ken gor gini tabiro gore sama dwarre gisamo keleno omiyo an art kaya atimo everything. To kore wacho ni timo art okay wacho ni specialize in any other area. Atimo mora. Nikech ang'e ni art nitie mag wall mulling, jomilong ni wall mullers, nitie goro, canvas, mago duto titimo in. Atimo murals. Murals gin art madongo mitimo e rooms madongo halls, kata clubs, kata bar, kata salunde gi. Watimo murals madongo. Atimo gi. Atimo kendi. Atimo kenda but ng'eni ka tich ng'enya kama nyanja lweta moro matimo go. Namba 2 atimo such dhano luongo ni portrait kata portrait. Anyalo gori colored black and white mara midwaro. Mana atimo abstract art kabila minno kagi magi abstract art en art mopar gi wich imagination minno mbele kagi. To atimo backdrops mag skunde. Backdrop mag skunde gin kaka mag drama ka manyithindo dhi perform go e skul pogore. Mago batimo. Omiyo atimo art moro amora mobira cross. Ok ayiero. As long as in art moro mang'eyo maber anyalo timo to kelona pesa. Mana sa. Ang'e ni goro bende opogore kata mana gi rangi. Nitie rangi mane bende gigoro go. Ang'e ni canvas nigi mare kata mana ang'e ni wall mulling kata mana mag mullers mutimo go bende gi rangi mage. Koro inyalo mana nyiso ni kit rangi gin mage mopogore. Magi bende no kitiyo gi rangi. Ing'e ni artist nigi material ne mutiyo go. Ka anto atiyo gi water based en rangi mar pi kata oil based en rangi mar mo. Oil based gin kaka koro minena keto mbele kanyo go. Mago rangi mag mo. To maineno ka koro apply kani ma rangi mar pi to rangi mar pi ni en ma treat go canvas kata treat go surface modwa ti. Surface ka koro mai ngini surface makete gi adwa bro wiro oil. Omiyo ana tiyo gi media mora iluongo ni media. Yes, media gin colors mopogore mo tiyo go. Background mar art ka wan gi silk emulsion, wan gi vinyl matte emulsion, to wan gi acrylic paints, wan gi watercolor. Koro mago duto te utiyo go. Mago atiyo go. Koro kisebire field ka, isebire pap ka. Koro ni miya idwa tiyo gi rangi mane? Rangi mane ma customers gi ohero. Dong gimo mina penjo kamano, dibed ni nitiere rangi ma nengo ne ni malo ko owire gimoro nikech emo miyo na penjo. Nitiere rangi ma kigoro go inyalo bedo ni use nengo mamalo, moro nyalo tiyo gi rangi moro ma samoro ineno ni ma kaka wacho ni mar pi. Popogore gi mar mo. En gedo mara ni mar pi samoro ko nitiyo go to iuse nengo mapiny donge. Nitiere rangi ma kitiyo go to picha no nyaka iusa bei mamalo. Rangi kaka mag acrylic paints kinyiew sani tube matis marom makiani rom nango tin malich en tube matin container matin kama iuso ni 1,500 to ng'eni mane nyiew mana rangi achiel type achiel kende ma wach ni for example kuom ranyisi red
kata yellow inyiewo 1,500. Mano rangi ma kibiri goro go e canvas ting'e ni picha no kius piny ne 15,000 kadhi malo. To nitie rangi be ma kitiyogo tikoni mae to kadwa inyo japiny. Mae katiyogo ada uso ne joga gi 1,500, 2,300 neno. To nitie rangi be ma kitiyogo to iuso nyaka 300. Ma okoro oil paints. Oil paints gin rangi ma ng'eny gi ok ayudi gi Kenya kae. Unyalo import kwa, inyalo gol gi oko. To moko gi iyudo kanye? Moko gi wanyie hardwares. To wadhi e bookshops bende wayudo moko. Koro nitie wariwo gi mondo igolwa gi mwadwaro. Kinde ka kinde kata mne boma ma Kisumo ka bende neno ka ji embrace paintings. Bende ji onge kata mna ber mag goro ma bendu goroge. Ok anyalo wacho ni ok ging'e ahinya kata ging'e ahinya, gina diere. Nikech kiyudo ka customer obiro ni dwa nyiewo picha ka awuoyo nikech awuoyo ka karaka kadwa ng'e ma jomoko kaka winjo. Karaka customer kubiro dwa nyiepo, customer biro nyisi ni en gi pesa makama, ogolo ni pesa no chuth. Kogolo ni pesa no chuth, ting'e ni imbe kaka imako fuki do kinono, iwacho ni wakawa mondo alos machielo. But yo machielo iwe ni koro ohero art. Ok ohero art. Onyiewo nikech gino yani ber na ber sechego gi pesa men gono. Ng'ama ohero art ok bi bagen kodi. Obora kucha to biro to penjo bei, tigone bei to nyiewo picha direct. Omiyo Kisumu ka pod customers mag art onge. Miwacho ni pod ji ywagore ka gibiro nyiewo. Ji ywagore kabisa, ng'ato biro to nyisi ni ya. Ni koro gibetima ni. Uso na single 5,000. Creativity modhi kanye. Ok aparo mibedo go piny mondo ibi gima chal kamano. Ong'isi ni yani tima gino metimo ni ebedo uso na gino 5,000. Ng'ato be ng'isi ni ya gini betin. Uso miya gini gini 500. Omiyo gino nyalo nego chuny artist kabisa. Kineno counties moko, anyalo wacho kwa mfano Mombasa, Nairobi. Kidhi kuonde ka artist chiwo maber kabisa. Yudo picha kabila moko mbele kae, abiro tang'oni. Picha moko ni mbele kae maka ouso Nairobi. To ng'ano chulo kata rent higa. Rent ochochla higa te. To wanto Kisumbwa kae kiuse. To iluongo ni hand to mouth. Na pesa madhi adhiya mogo, dhi adhiya kuonde moko matindo. Ok wacho ni rach. Lakini jo Kisumu ka pok gikawo gini ma serious magino ni gini bwana chagoro gima kama wa aduok lweta nikech ing'eni ya this is giving back the society. Wambende watemo ni mondo wagone gi bei bed mapiny. Art and expensive. Wawacho ga ni art and priceless. Ibiro yude ka wuon 5,000 kinyude 12,000, inyude 20,000. Omiyo bei lokre kama. Lakini Kisumu ka bende unga gi symposiums, romo moko ma samoro nyalo ga tiere goro mag upedho ne oganda mar mondo mione. Yes, iluongo ni exhibition. Exhibitions watimo ga. Kata sani moro nitiere matimore ing'eyo social hall machon. Nitie moro matimore kanyo sani. Omiyo kanye ma wasani iluongo ni wasani artist te ma Kisumu ka radega. Mana ka artist moro nokobedo gi information kata ler motudore gi wachno. Nyalo bedo ni okonere kanyo. Lakini ka in gi information ni onego beni moro timre kama dhi wadhiga. Nicho wabedo gi chokruok maduong' Kisumu kae. Wasani no dhi kono mang'eny. Mara free city. Kamano. Wadhi kono mang'eny, General Sports Ground mang'eny, wadhi gi kwagi. Omiyo watemo uso lakini wauso joko. Joko nyiepo sana. Moyo jodalawa jo Kisumu nyiewo wauru. Jo Kisumu. Jo Kisumu nyiewo, apa ni giwinjo ni ginyiewo. Nego bende ging'e gima goro en. Ging'e gima goro en. To an ing'e ni ya, gima timoga ni ya, gimidwaro ne magolo ni. Ikelo na order ne magolo ni, to kendo order no agoni according kalure gi size midwaro. Ok abi overcharge, ok abi charge piny, abo be charge diere kanyo to kinena charge nikichangi so igani ya. Kineno na charge malo sana, ok ariembi. The compare ai duogo. They compare be ma ko chala fiduo nikech yudo ka customer moro se compare ko biro ka kata obiro ka to poko compare koro dio compare ko bika wan gi base moro Masai Market kacha nitie kanyo artist nitie kanyo mang'eny kabisa be magi uso ko chopogre gi becha makae omiyo ana use be mapiny adwana use be mapiny nikech koro kuma intiere nikech ine imigosi koso joka use nikech gintiere kore boma ichunyi boma ma Kisumu. In winje nyingno migosi.
ng'ama migosi en wendo modhial, en komodhial. Jok kae gin joma migosi. Gin jok ma ruoth norie badgi, orie badgi. Gin joma nyalo bedo go, ineno. Wawacho kamano. Migosi lolwe kenyari. An e diergi. Ok anyal wacho ni gin joma nyal afford art. Kalure gi bei ma uso ka. Ginyalo afford. To lakini jo migosi ng'eny gi nyiewa. Ng'eny gi nyiewa kabisa, jo okatamora gi nyiewa kabisa. Lakini gichwale badgi malo matin. To kata gomiyo na use bei mapiny, ok ause bei mapiny ni koro mane beche. Ing'e seche moko ibet piny koni ya, an gi bills machulo. Ka auso mae, auso macha bei matin, achaka adhi anyiewo materials ga mag tich, achaka akawo pesa na kano, to an gi bills, in gi familia, in gi achiel ariyo adek michulo. Mane momiyo ause kamano. To debe ni ago bei cha. To gigi nyalo bedo kata ufurahia. Higa inena gi picha no, nikech picha gi bende okwayi chiemo. Gina kanyo gi ine manyake use e kodhi. Achiedh nade mage kopogore kata mna gi joma samoro kaka iwacho ni jomok embrace art. Achiedh nade kata mna challenges mage ma in kaka MC Cancel tikadhe kaluwore kata mna gi pok mari mar goro. Wan gi achiedh nade mang'eny. Wacha achiel kuma par kata ariyo kuma par. En ni customer nyalo bedo nokelo ni order. Okelo ni order maber ni timne. Titimone kaka gimodwaro. To customer kobiro to ng'isi ni sikusema hivi. Okatimo kama. To gima okong'eyo niya, isetiyo gi materials gi miloso gino, gima en mano wacho ni timang'o, itim. Ing'e ni mano gima nodhi oparo, koko biro gi lokruok machal kamago. Koro odwa kawo lokruok to ket kuomi ni ne moko timang'o, ne moko timo. Mano achiel kuma shida mwakale kae. Mar ariyo, customer nyalo biro to mi deposit. To ng'isi ni chak tich. Kisechako tich, tibedo gi picha no nyaka chieng' biro kawe, to picha no nyalo bet go nyaka Yesu duogi. To kibet kode, ng'eni picha ng'eni sami medo bedo kode, picha no nitie kaka onyalo yudo hinyruok. Achiel ariyo adek kaka onyalo tuch, gimoro nyalo pugore nikech picha wagi. Ng'eni mano be kede kata mna kelo we penjo ni ikano gi yo machalo nade kata mna pichni gi nego be ni ikano gi yo machalo nade. Kamano. Pichni go nego bed rito kabisa. Sana Ramogi oil based paints gi onego bed rito maber. An atwe aketo gi kamoro achiel, apak gi, tatwe gi, taketo gi kamoro achiel. Kama pi ok tone, nikech chilo moro amora koton gi pi, to chilo no koridore to oseketho picha no kabisa. Gimoro kotuche matesni oseketho. Customer kobiro customer wangi kendo chalo tit. Oneno kuma otuchno to picha no wewe kamano. Omiyo an akano gi maber kabisa. To pare ni nyaka ikan ne customer picha no kata mana dweche 4 ikano na kana kamano. Ok okel kata mana storage fee, ok ong'e ni picha no ikano nade. Mano ka gisenyiewo koso gisechulo deposit. Chulo deposit, dong'e ni kichulo kimia deposit, taloso ni picha, takano ni, kata loso ni picha tibiro kawo gi pesa modong'. Iyudo ka en koro kalo to picha ni kana. Kuyudo ka picha no kosekethore, kendo ochako duogo, odwa no demand, ochuni ni nyaka losa picha moro. Tiseloso macha mitieko mi confirm ni allo atieko tiji eraoro ni WhatsApp ne. Nikech an kasetieko tich aoro ni WhatsApp ne mi approve ni sawa abiro ne. Koro yudo ka ne obudho moko kawe, ikano picha, kethore, kata koko kethore. Inyalo kano picha kata mana dweche 5. Ibukri kawo picha, iketo kato ng'ato iuso mapiyo. Makoro kwayo ni gichul deposit chon, ka gikaw gikaw. Ineno kaka timo gan, ichulo deposit, ami period, kata ndalo monego bed ni biro kawe picha no. To kasetieko, talati, taketo ni WhatsApp tineno, tikoni sawa, ago tik, akoni sawa, ibiro saa adi. To ni kauna bro leo, abiro kiny, ni sawa. Kiny dong'ana riti, koro dhiga kiny nyaka kiny. Okineri. Omiyo mane shida makale okae. To ber bende ageni nyaka bed ni mienjo nikech ma isetimo kuom thuolo malach. Ber mane misebedo kiyude kit pok ma bende timo. Gima pod amedo wacho ni gimoro amora ma itimo kaka youth kata ng'ata matimo gimoro time gi chuny achiel nikech gino ok ibi ng'eyo ni ang'o biro kelo. An art asetime anyalo wacho ni 15 good years. 15 years katime. Art ni osetimona gik mang'eny. Art ni oserwaka. Art osemiya ler. Art ni pidho na dhako.
In gi dhako gi nyithindo. Nyithindo an ng'ama nigi dhako gi nyithindo adek. Mano ber. Antni chulo na nyithindo school fees. Antni seche moko rito minwa. Mama na monyuola. Ata achiel mineno ni chulo na bills mopogore opogore. Makoro wach ni ngimani nika. Ngimana nika. Ma kikawo gimoro kae titie kaka besa. Ngimana nika. En mani ana ng'ato matimo mopogore opogore. Samoro yudo ka an ka, samoro yudo ka ndara lendo. Koro makoro wacho ni okiyier. Lakini okayier ma yudore, lakini sana mae machamo sana. To yiendegi gin magang'o maneno kiwicho rangigi tigologi kata mana kanyo. Yiendegi yudogi ok yot ahinya nikech nitie moko turogi ok yot be. Ino kaka koro ma ture ok yot. Gin yiend olemo mane? Nitie yien moro ochalo yien to chalo decoration moro ma ipidho ge compound. Yudo ka ng'ato ogedo maber to pidho yiende moko machalo rabolo. Chani akiluongi nang'o lakini omiyo yien no kosedongo modhi malo ogolo ga yiende machal kama. Kosegolo matunda ne matunda ka olwar. To yien ni dong kochung' kanyo to nitie ndalo ma otieko tayo olwar. Ok olwar kende kama olwar gi yien maduong'. Koro kolwar to emwa ng'ade abira ng'ade tagole mang'eny kamae. Yien ni iwire rangi. Kasewire rangi kama kaka nawiro ni melu ni undercoat mawire go ni. Undercoat kasewiro to koro ago rangi moro madwaro. Anyalo go marakwar, anyalo go maratong, anyalo go marambulu. To nitie pipe. Akawo pipe mar pi. Abia nyiewe hardware pipe mar pi moko matek ka tang'ado kidienje madwaro, sizes madwaro. To kae tamanyo material marateng kata ma yellow kata ma green taloso ne frame tatwe nanga cha. Ka ng'ama twe canvas. Vessel mar akawo pipe cha tabawe kacha gi gulu tadino buoye. Ranyisi en ma idino buoye. My pipe. My pipe. Ma okubao. My pipe. Kase bawe kama to abawe gi glue mamiyo konyal wuok kata ichape. Ma super glue. Mibawe go. Atie dendeni awiro rangi taketo ne decoration gi. Omiyo kang'o serumo matieke te makoro rumo. Koro yiendegi ema kang'a sewiro rangi mopogore opogore. Yiendegi mang'a nyuma ieka. Iwinjo. Yiendegi mang'a nyuma ieka gi rangi mopogore opogore to owuok maber kabisa. Yiendego koro mondo kik giwuog e iye ka ikete super glue. Yiendegi ikete modhugore. Odhi donjo modhugore mok onyal wuok. Bak mana kiywaye to biro wuok. Lakini ka isoye kodhugore to kowuok en ana gima ni iye kanyo. Omiyo en cancel to ma pod kaka tedo. To ka ng'orumo matieke ng'ato komiya siling 800 kaka kawa 800 tamiye picha ni. To seche moko ba jangiso gani 800 nitie wuoyo matin. Ne, yani ngiso ng'ato nengo, michake ikawo nyaka nengo, michake duoke, michako duoke. Dong piny tek yawa, piny tek. Ma koro uso 800. Kar Ken Arts ka assign ga picha na gani Ken Arts. Mane trademark na masign go Ken Arts. Ken Arts ka kibire kidwaro picha, kin gi single 2,500 boyudo picha. Kini gi siling 1000. Picha man malo bei man malo kae sana. En siling 6,000. 6,000. Ten picha maduong' maber. To maneno ka kugoro kata mne otende salunde karmath. Mano to luwre ga gi surface mwadhi tiye. Kaka koro nyatie karmath moro Kibuye ka to na charges mana kaka na charge tijno te na charge siling 30,000 kende. Tich mana timo ye kanyo. 30,000 to en kaka be customer no chako ywak. Tan benda biro gi joma konya tich. Omiyo na kawo mana 20. Koro 20 ne matiyo go to nitie nikech kalore kaka koma natie lakini nyaka bi base mane nyang'ome onego bene timo. Kanye gi kanye 20,000 ni oriwo ibiro gi rangi ni ibiro. 20,000 ni mano mana labor na. Pes material mano bago ne ago quotation yore. To nyiewo kisani be rangi ni malo. To aero gani ka customer ko trusta tandi kone quotation to dhi ang'o odhi kende to bende ko trusta to kwa receipt
mana monde gi computer ok monde gi lwedo to bende ko trust kaka bwana no trust ni no mia pesa madhi nyiewo material mo ngisa ni cancel ami pesa ageno ni dhi nyiewo material mitiyogo madong ok material marumo michake kwa pesa ngisa ni trust itiyo gi professional ananga mosetiyo tijni indalo mang'eny omiyo trust nogoro na pesa biro kelo na pesa karaka madhi anyiewo material matiyone eka natieko tich nikech MC Cancel to adhi kwatieko chenro makama gisani nitie kata mna moko kuom rowere ma bende sani ng'i in kaka jal ma kata mana yudo yuto mari e pok ma bende intiere godo rawera mantiere gi pok oko kacha ma bende sani samoro ng'iyowa kata mana jal moro amora mantiere gi pok mare sani kaka piny wasechopo ni ochumi bende ni malo yudo kata mana tije samoro nyalo bedo matek ding'is rawera no en ang'o jip mane madimiye kalure gi wach ma bende penjo no an gi rawera be mapuonjo ka ichiwo nyaka tiegruok achiwo tiegruok tanga ma chunye ler apuonje nono aringe na ero ng'at ma wacho ichiwo nono ka po ni wan gibiro giwuok Kisumo ka gibiro pongo iwinjo gima timre niya gima poda temo ler maber los wach kijana ni nobiro kijana ni somo magadi oja high school kijana nobiro moywak naka ni en gi pok mar goro ni to time ge school to pok gedo ng'ama nyalo dire to kiywak na kamano an ng'ama chunye ler ng'ama ni ng'isi niya biya abro mi material naka takochigo tiketo ka pichni min notindo kaegi ema kijana ne timo picha min notin ni morocha ko timo gi material na moketo ka ma uso ang'ama una pogo ne percentage moro apogo ne to kaka timoga en niya ng'ato kobiro ni trainer to ang'ise ga ni ntiga kaka wadhi drawing board wawuoyo mana matin material monego nyie gi kaka onego chako school akoch gi jikayo asekoch gi mang'eny to kalure gi kadoke penjo mi penjo rawera mora kata youth mora mano kacha matimo gimoro kiko we timo bora no bed gi maler mok gima gir mecho kuo kata kuma rang'enge obeda tich moro maler nitie joma konyo mkepe kuonde gi jogo dak maber malich en nikech omakore gi tijno kama otikawe to tere joka be golo gi kata tere factory moro omiyo gima danga wach na gini kik gi give up gidhi mbele gimotimono chieng' moro achiel biro chope kama chielo jal maneno wasani inyalo mana nyise kuma iyudori bende ne mbui namba ni miyudori godo en mane to bende mana Jo-Kisumo ka kende imiloso negi koso nyaka mana loso ne joma ntiere oko Jo-Kisumo kauru namba na ado miyo namba Jo-Kisumo sana ingeni ya Jo-Kisumo gi ato kodgi nikech gine manya gi usa oko ingeni Kisungu wachon charity begins at home ka gi usa oko ang'amu na chopo oko okone bene jao kukongo nena ka pod Ja-Kisumo ko nena ta uso pichni e corridors gite omiyo Ja-Kisumo kauru namba to supply namba gi kamora mora mo nyalo tero nie 0 7 3 7 6 5 2 mano namba na mar Airtel namba na mar Safaricom en 0 7 9 2 6 0 aboro ang'wen abiriyo Doluo tek nikech ing'eni wan joma osomo Amerika 07 92 600 or 600 847 Safaricom number Airtel number 07 377 66 552 Facebook ang'era kaka MC Cancel Instagram MC Cancel YouTube MC Cancel YouTube be iwere koso TikTok Salt Comics YouTube kacha tukora timo gik moko mag entertaining wang'isi na ng'ama atimo gik moko mag miti nyiero koso ni ok nyiero ne kinyiero wakoro alafu koro mago gik mabedo atimo koro kidwa yuda magen nembina kinyalo keto order ni inyalo dhi Facebook many MC Cancel DM akachacha aori namba mondo koro watim biashara bei opogore picha mibiro oro no abro ng'isi beche kalore gi size midwaro ayudora Kisumo e Migosi Kapenesa Junction Kin Stage ikaw 44 route Nissans mag 44 route mabiro Lolwe Kenyari ana ne bath ndara ka arito kubiro abro gonero kama aya giwinjo Jo-Kisumo en geno mara ni uwinjo Ken osewacho ni ukaw namba uke Charity wacho ni begins at to kilok namba no gi dholuo
Inge kalau kedua, tapi lo kemana kentie, cari tu cakap ke dalam. Ero kamana yenya kensa. Ero kamana. Kaka wanya koro mgaji wangi kanyima kilo waigiko mar poko pogoro di chieng makawuono. Man kaka iwinjo kaka MC Kensalt osewacho. Onge mang'eny madamedi in kaka rawera neni itiyo kod pok mari mar mondo mi okel ni yuto ponono ne pok iyudo tich mora mora mabende itimo. Koka mano orichur masani nyinga en Sharon Onga warad kendo juma mabiro chenro mar pok opogore. Shampoo ni kod chemical kendo luoko mo duto. Koweyo ka pien wiyi ler to kitiyo kode mang'eny to nyalo ketho yier wiyi. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Nina furaha zaidi kwa sababu nimeweza kujishindia shilingi milioni 5. Nina mpango wa kuongeza biashara. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kuno pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ngeso kangeso chakrisa de kokinyi enseche mag. Why you do it Mamuro Nyipindo Kaka? Talanta.
tuko full tap kimaso. Sitendawili kodalunga Pasase to chenro ok nyal bedo chenro ka onge sigana sigani mamichna chuo gik moko kod tedo turu kodwa ngeso ka wan gi Lox Ponde kata Lox P Josephine Achieng kata Josephine Jos kod Ansali Kosgeo Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Wane ngeso. Wuond kod andhoga timore pile ka pile, to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi ywag malitin. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Aheri ahinya to. Ka joma moko geng'o joma gihero kuom yudo rem. Hera mar anyuola medo mana loyo. Tapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mar otieno, mana e Ramogi TV. Duond mine oseman. Representation mag mine osechako menyore. To sani, duond gini oseyudi. E lony kod lai mopogore opogore kaka siasa. Monego watim en empowering the women. Somo. Education mag nyithindo timore okang' machalo nade. Ohala mag joma mine. Wang'eyo ni mine nigi ting' matek. Kande ohala mag small and medium enterprises. Thieth. Weche mag tuoche. Nyaka watim capacity building wa network gi health department. To kod mamoko. Jailieta kelo ni duol gi chieng' ngeso ka ngeso saa 3 otieno e Ramogi TV e chenro mar mine wacho. E pewe mag tuke mayiero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10, mana e Ramogi TV. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili ngima e Ramogi TV. Karanga foto! Machiegni nyakwa Ramogi Ajwang' e chenro mar ngoma owake. Wuok tich, wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo, ras, reggae owake. Tich adek, en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen, kama nene, waterie golo machon. Tich abich, sukus owake. Kete mana ka kod Papa Vic, ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich, saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Ma en chenro mar usiku sako, wachoro thum mar benga gi ohangla kabiro komakore. Nyayudo e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter @Ramogi TV #Ramogi Night. Mitmaratari wawacho ni mitasali pekmeli watio matek joka nyana nyando atinyaka milambo. Luongani DJ Kolo Instrumental one ma one tie. Luongani Ninja the Entertainer to ma
Ma en Ramogi Night. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, sang'wen otieno. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Bwana wangu nitakuimbia. Mano doko pamo. Wangu nitakuimbia. Mano doko miel. Yae, mano doko pako. Kuomi Yesu to duto te nyalore. En chenro miyude mor, en chenro mar loch. Kendo Nyasaye osebedo jakora, to kendo Nyasaye osemiya loyo gik mang'eny. En mana injili kalo kod nyarasembo. Roda nyarko kitmo, kokikore gi jaseme. Ken the DJ, kod wuod karungu, Jilo Jamwaka. Mayo, Injili Mit. Oya oronya kora moge jwang kendo machiegni ma en chenro mar mbaka oromo kinde duto ka inene ka oromo kanyo saa 3 mar okinyi maber ni wachako kendo koro kama wantiere sani en mana mar kelo ni gigo matimore kor gwenge matimore e piny Kenya kae duto ka wago kendo wago wang'wa tarubin kendo watemo mana rango ni gik mage ma waluwo odiochieng' ma kawuono. Machiegni nyinga Cleophas Oloch, wadachako gi maika kapok wachako twako okinyi ma kawuono kama bende wadadhi achiel kachiel mano nyaka e kar jot mar jatend piny Kenya mano William Ruto odiochieng' ma kawuono dhi tayo oganda jo Kenya ka koro kanyo jotend migepe mopogore opogore kod apisas mamoko mantiere sirkal mano mar Kenya Kwanza, mano sirkal mano los tukiro mokalo koro nyaka sani gidhi bedo ka gichamo muma. To motelo ne mano nyakwara Muge Jwang nitiere romo madhi nyime kawuono mane kar jot ma sani be pod dhi nyime koro kanyo kar saa 3 jotend migepe gi dhi bedo ka chamo muma. Mano kamoting'o bende apisas mamoko mantiere piny owacho gin jotend migao kende ema dhi bedo ka chamo muma. Kata kamano wan gi Attorney General, wan gi jagoro ma bende dhi bedo kacha e komiti no bende mara jotend migepe kata telo mag jotend migepe ma bende dhi bedo kar kacha. Ka odiochieng' ma kawuono wadhi bedo kanyo ka wadhi kodi achiel kachiel mondo mi wabed kod ng'eyo ni gik mage madhi bedo katimore kendo jofwambo ni kacha ka giluwogi e yo moro makare. Jatend piny Kenya William Ruto sani obago romo kod jod bura mano mag Kenya Kwanza, mago jod bura duto mano yier kantie kweth siasa no mar Kenya Kwanza ka gilalore weche mathoth monego bende gitimo. Gibanyako apar ni jod bura gi bende manigi ting' mar neno ni chike mopogore opogore iloso e pacho kae. To kata motelo ne mano gina wayudo gigo ma giwinjore kata ka gitieko romo makamano mitimo maonge kod iwacho ni onge kamera mora mora machopo kacha mondo mi orange kaka otimore. Kata kamano wayude kendo wakelnigie achiel kachiel bang' kamago bende oserumo mano timore buore Nairobi kar kae. Nyakwara Muge Jwang mano bende waluoni ka wadarango kamachielo jatend piny Kenya mano sedhi retire Uhuru Kenyatta odiochieng' manyoro bende mano nochako chenro mage wuoth mage mag temo nyayo kwe e pinyno ma Ethiopia. Romo makamano bende matimore e pinyno ma
South Africa dhi timore e boma mar Pretoria. Igeno ni jotend pinje mamoko bende ogwel. Jotend pinje machon ma bende ne osebedo kacha kachiel koda jolupgi mamoko bende osechopo kanyo. Mano moting'o jalup jatend piny South Africa machon ma bende nitiere romo ma kamano kachiel koda jatend piny Nigeria machon Olusegun Obasanjo ma bende chopo kanyo e lo riwruok mag pinje duto mag Afrika. Mano bende dhi bedo kanyo ka waluwo ni achiel kachiel mondo mi kang' wayude twak ma kamano dhi kanye. Lweny matimore e pinyno ma Ethiopia, ere kaka inyalo tieke kendo kwe mondo dogi mondo weche mamoko bende odhi nyime e pinyno mar Ethiopia. Gima nyaka wapanya kwa Ramogi jwang' piny mar Ethiopia en piny mantiere libamba mar piny Kenya. To bende nitie gik mathoth matimore kacha koting'o wechego mag ohala, tudruok ma kae gi kacha. Kapo nono ni kwe onge piny ma kamano, Kenya bende wan gi kwe. Jatend piny Kenya machon mano Uhuru Kenyatta dhi bedo kanyo, kendo romono en geno ni ok en gino madhi bedo ka chako to rumo kawuono. Bende pok nowach ni romo ma kamae osebedoga. Romo ma kama osebedo ka timore, to mano mar temo nyayo kwe. To bende mae en mana dhi nyime mag rombe mano chako chien kacha. Kendo mae dhi bedo twak machielo bende madhi bedo ka waluwo machiegni ni mar gigo mantiere kacha en kama oting'o apise mag riwruoge mopogore opogore mag piny mangima mantiere Addis Ababa kar kacha. To jolweny mag Tigray kachiel koda mago bende mineno mag piny owacho no mar Ethiopia. Ere kaka inyalo nya kwe e kindegi duto ma kwe bedo manok e gwengego ma Ethiopia. Jatend piny Kenya ndiye romo makamane Afrika ma milambo, kendo ang' wayudo report kaka chenro makamago dhi nyime mondo ang' wakelni. Kora mogo jong warango gigo matimore counties. County ma Migori odiochieng' ma kawuono kamati kata wacho ni aputno manoketi mondo rangi jotend migepe ka puodhogi ma jotend migepe ma county ma Migori odiochieng' ma kawuono golo report margi. Report margi ero ni samoro amora sani koromo kanyo saa 3 oseromo, onego bed ni wayudo gi achiel kachiel mondo mi wabed kod ng'eyo ni jotelo mage ma opuodhi. Ka opuodhgi giduto gidhi nyime. Penjo ni penjo gi kacha bende ka ni penjo gi ni ginyalo timo ang'o e lemo momigi kagi ka jotend migepe go maromo 10 mirango kanyo ni gidhi timo tije migepe mopogore opogore yo machalo nade. Bende gin gi lony mararia e sekta ma oyiergi mondo mi gichung'ne. Jafwambo marwa Jojo manitiere kar kanye kaunti ma Migori, kendo kang' ochako mane od burano ma kaunti ang' wakelo ni report ma kamano bende achiel kachiel mondo tudre kode wawinjane kaka chenro ma kamano dhi nyime e kaunti ma Migori. Kama chielo bende nyakwa Ramogi jwang' dano rang kaunti ma Kisumu en ang'o matimore. Tuke mag counties mano wacho ni inter counties jamedo kacha ni nong'uki kata ka nong'uk gi e thuolo mokalo. Sani gik mage manyalo bedo kacha ni timore kata nyalo bedo ni iluwo. Odiochieng' ma kawuono nitiere riwruoge mopogore opogore mago moting'o nyaka mago mag governors ma wacho ni nyaka sani ma waseyudo maling' ni osechopo e kaunti ma Kisumu. Mano moting'o governor ma Embu Cecily Mbarire ma bende odiochieng' ma kawuono dhi chopo kar kacha en mar neno ni tukego mano wacho ni Kenya Inter-County Sports and Cultural Association mano mar 9 rombe ma 9 migeno ni dhi tim e kaunti ma Kisumu mano higa manyien ichiwo ofungu mar dhi nyime kod tuke makamago e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono. Jogo mochopo kanyo mana kaka silieko ni Cecily Mbarire ochopo kar kacha kachiel koda rango jotelo mamoko manitiere e sekta no mag tuke kata riwruogno miluongo kanyo ni Kenya Inter-Counties Sports and Cultural Association dhi bedo kanyo ka patron gi manyien sani mano en governor e kaunti ma Kisumu mano Ngire Peter Anyang' Nyong'o bende dhi bedo kar kacha kachiel koda governor ma West Pokot Simon Kachapin ma bende ne jakom ochung'ne wechego duto mag tuke riwruoge mag governors ma pacho kae. Gidhi chopo e kaunti ma Kisumu kendo girango ni tuke gi duto titimo nade e kaunti ma Kisumu. Nyakwa Ramogi jwang' mago bende dhi bedo ka waluoni odiochieng' ma kawuono ka wayudo mathoth kane kanjo fwambo mantiere e kaunti ma Kisumu. Millicent Adhiambo dhi bedo kacha kaluona wach ma kamano bende ang' wakelo negi achiel kachiel mana e Ramogi TV kar kae. Kama chielo nyakwa Ramogi jwang' dano warangi kama chielo mineno kanyo mano pith mar njugu. Nyakwa Ramogi jwang' njugu mano odiochieng' ma kawuono gino mwaluwo kendo mwadhi temo mondo mi wakelni e yo moro makare en kaka itimo nonro, kendo bang' timo nonro ere kaka ipuonjo jopur mondo bed kod ng'eyo gigo monego bed ni gitimo e kinde ma gipidho njugu. Mano gimomiyo odiochieng' ma kawuono jafwambo marwa mantiere kaunti ma Homa Bay Ali Abich luonwa wach mar Kalro odiochieng' ma kawuono dhi romo gi jopur mag njugu e kaunti ma Homa Bay. Mano gidhi romo kacha Kobala
Rachuonyo North. Kendo mano bende wach madhi bedo ka luwo mondo ibed kod ng'eyo. Koro ka intiere alwora kacha iwuok kendo rango ichopo e rombe ma kamagi tibedo kod ng'eyo ni gik mage manya bedo kacha ni timore e yo makare. Nyakwara Ramogi jwang' wantiere ka to dano arang moko bende matimore e pinje maoko ma mineno en inyanene kata kochalo midhusi. Kineno midhusi ma kamanya chalo ni kacha no chalo gi mar corona to bende oyo mar monkeypox. Gima koro wachore nyaka sani opek iwacho ni jogo mantiere kod iwacho ni kute magayaki kata jogo ma iwacho ni immunity magi kata teko mar del gi gore kod tuoche mopogore opogore nitiere piny. Nigi yot ahinya mar wito ngimagi kata mag yuto hinyruok maduong' kaluwore kod tuoni mar monkeypox. Mano bende onge maber kata ka ponono ni pok ochopo e pinywa mar Kenya, entiere pinjego maoko. Gima nitiere ni jogo manigi kute magayaki nitiere kod ginyalo yudo lal mathoth ahinya ponono tuo makamae bende odonjo e dendgi. Nyakwara Ramogi jwang' koro ameno bedo akicha tuoche gi ng'eny. Wan gi monkeypox ka, wantiere kod Ebola, corona bende pok orumo. Gigi pod nitiere kar ka Nyakwara Ramogi jwang'. To koro yiena mondo tiek chenro mar mbako romo. Nyinga Cleophas Oluoch, twak biro. Twak ma koro aneno sera kod singo mag jok mopogore opogore mag josiasa ne giwacho ang'o to kindegi duto gin ang'o ma gisetimo e singo mane gichiwo. Bende nitiere moko ma gidhi timo, moko bende ma ponono ok ginyal timo. Ang' warango ni mano kinyi ma kawuono e chenro mar mbako romo ma koro dachako sani. Jofwambo biro nyaka e dier odi kacha, koro kik idhi mabor, ikete mana ka. Adhi bedo kae kod jasiasa kaachiel kod jalony e weche mag telo mondo mi warang ni en ga wuoya koso en moro mar moro oganda mondo mi yud ombulu. Kiseyudo ombulu jidhi kanye, ikete mana Ramogi TV wakaw yo masani ka waduogo twake koka koro idamoki koro ikete mana kae kinde duto. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ti kod pi maler kendo mamol. Kik iluok lweti e besen kata bakul mantie pi. Pino nyalo bedo kod chilo. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo. En ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo kod mor nyadiriyo. Yud magi te chenro mopogore opogore. Tum dag mor, ngeso ka ngeso, sang'wen otieno. Tiedero, ngeso ka ngeso, sapaga chelo dhiambo. Ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich, saparo dhiambo. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, sang'wen otieno. Magi duto mana Ramogi TV. Kakoro Philomena aboga to pusongweche. Afisa jamani, nyinyi si mnasemanga nyinyi utumisi kwa wote. Tafadhali nisaidie, mimi ndio hao wote. Mata pano ni herora. Makata kukendo nyamera tok nyombi. Wamiyo nyako nono. Odi en boyfriend na. Odi gini mochela chelo dowa ka koro boyfriend nga. Yanto mora ga. Nyako ni hero tek. Madotek. Anyalo mino mute no. Weri ki manajela no mano kubaba umarial.
Kenya. Sasa unaweza kupata wimbo huu kama sikiza tune yako. Ni rahisi, bonyeza star 811 star 274 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kuno pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Ramogi juang waseko yweyo mano wacho cha kendo koro seno wasiduogo kar ka wada mana rango ni piny Kenya to koro ringo nade. Wada nono sera kod singo ma ichiwo kod josiasa gidhi ga kanye. Arokni machiegni nyega Cleophas Oloch podi to pod wantiere kar kae ka wada temo mana nono kendo warangi ane ni gigi duto matimore gin mage to josiasa gigi wacho gang'o. Giwacho ga ka wigi ler koso giwacho ga ka gise chamo gik moko koso koko majigone gi ka ng'eny ga makata samoro ka gichiwo singo gi to giparo ni okwa winji. Arwaki ni machiegni chako sani nyaka sabich samang koro walteri achiel gachiel nyaka e kar jot mar jatend piny Kenya kama bende jotend migepe go apisas mamoko dhi bedo ka chamo muma mar chako tich ayanga e migepe mopogore. Arwaki ni machiegni sani koro wantiere kar kae na singo ni dhi bedo kod jasiasa. Okono ni singo mane uchiwo, singo mane uchiwne, singo ma josiasa mamoko uchiwo, ere kaka iluwogi, ere kaka inonogi, ere kaka irango ni adieri singo mane uchiw ndalo siasa, chopo kare. Chak tudi kodwa sani YouTube maro Ramogi TV wantiere live, Facebook wantiere live, kachiel koda Instagram gi Twitter bende dhi yudo matindo ma jotelo gi owacho. Dhi bedo kar kacha. Koro ichopo kacha i follow Ramogi TV e Facebook kacha en achiel kende man gi tik ma blue. Matina ni en achiel kende piny mangima onge Ramogi TV machielo. Koro ikete mana ka YouTube bende wan achiel kende wantiere live kar kacha ituri kodwa kochako sani ikonwa ni yudo wayo machalo nade machiegni. Jogo maneno waka ni county ma Kisumu, jogo maneno waka county ma Siaya, ma Homa Bay, Migori, Nyamira, Kisii, Nairobi ka Mombasa, jogo man Nyandarua, jogo mantiere county ma Embu ne mar bende giwinjo ni gavana mar gintie county ma Kisumu koro gino Ramogi TV kawuono ponono gavana mar Gianglos kodwa mano ikinde ka okantie county ma Kisumu ichako kono wasani ni yudo ayo machalo nade. SMS line marwa yao en 30600 penjo bende wamiye Facebook acha iye iduokwa iwacho ni simu bende wayao gonwa simu kisegonwa simu to wamako simbika namba mar simu bende tie piny kanyo. Koro chak goya sani samora mora ang'wa mako simbi mondi mi wapachi josiasa bende rito singo okoth jarapogi no wacho ni singo en gowi mano tero wanyake county ma Migori koro an ka gi wendo en Betty Oranga jasiasa machiegni en thuolo mokwongo ma wayudo matwa kod Ramogi TV karka twak mwalose kawuono singo mag josiasa watemo luwo ndach singo iluwogi yo machalo nade ija siasa bete jokoko mapenji ni singo mane miyowa kinde mane go campaign ni sani ni kanye kata kapo nono nok idonje e pis makamano singo mane chiuka kore kano gi ka kose konyo ng'ama no yiercha machiegni gie sani to aparo ni singo go en mana ni mondo ariwra gi ng'ama no yier mondo paro manan go mabeyo ne Jesuna Central ka amede paro go mondo Jesuna Central odongre kamano. Paro makamagi ka ichiwo ng'ato nyalo wacho ni donjri gi tich mar jama kata ng'ama no yier e kinde go duto. Okamano ing'eni dhano paro mopogore mak mana ni koro anyalo mana kwayo romo kode mondo awachne paro mane an godo ka dine bed ni oyiera ka ok en to nikech koro en moseyiere manye mondo amiye pacha mondo ti godo no mano nyiso ni aluore kendo aluoro ofise no. Kamano. E luor ma ichiwo kamae ng'ato penjore ni onego lu singo makamagi yo machalo nade. Be ng'ato sega penjore ni wacho ni boloso ndara ibo omo pi kata jalo makoro sani oyier nitie singo mano singo in kaka koro jalo mantiere oko e kinde gi duto ere kaka iluwo singo makamagi mane uchiwo.
Okay, kian esani kora kwanra kaka jasuna Central Ward. Manyiso ni an bi maendeleo mitimo Suna Central Ward onego bedni an bende koro konya. To aparo ni kata ka en ng'ama noyier pod ndalo tin nyaka ne donjo ofis pok obeda e ofis monyalo wacho. Manyiso ni aneno ni wanyalo miye thuolo kiasi kendo mondo wane ane ka bende odhi fulfill promises mane ochiwo ka. Ni chung gi duond bura mar UDA Kamano. e county ma Migori, Suna Central Ward mantiere Suna East. Jal makoro kao kom mar MCA Suna Central en ja ODM. E thuolo ni duto bende iparo ni oganda nyalo bedo gi penjo ni to kiero sirkal masani adani range kaka ja Kenya ma nyalo wacho ni en sirkandu to en adier en sirkal jo Kenya duto nikech koro jatend piny Kenya duto manogo ne ombulu gi jogo manoko go ne ombulu duto gintie kanyo. Kurka kori sirkal mar Kenya Kwanza singo manochiwo wamigi thuolo malach koso magi singo moko madhi bedo ni ok dhi winji kata kamano. Korka kaka ja Kenya an gi yie ni singo mane sirkal ochiwo ni dhi timore jo Kenya dhi timore. Mak mana ni pod en chon ahinya mondo wachak go koko ne sirkal. Aneno ni wami sirkal thuolo matin moromo mondo sirkal osettle nikech kata ka wang'iyo kawuono waneno ka korka kawuono ministers bedo sworn in. Nyiso ni gik moko pok obedo in order. Koro aneno ni mondo wamigi thuolo moromo. But kian kaka ja Kenya to an gi yie ni singo ka dhi chopo. Singo dhi chopo. Kamano. Kano wacho ni nengo ngima onego bed ni luar kinde machuok ka giseketo muma piny. Pod en adieri jo Kenya pod rito. Okay. Aparo ni gie sechegi jatelo moyier kata ka wang'iyo waneno ka kata wachne mora mora mosedhi e parliament mosewuoyi mosekale podi. Nyiso ni pod oran Kenya gi kaka noyude. Koro after ka ministers manyien gi osedonjo magik moko osechako ran maber kanyo ka koro wanyalo chako wuoyo to gie sechegi to aneno ni mondo wamiye thuolo nikech an kaka ja Kenya an believe in him. Ang'eyo ni odhi deliver gimora mora manowacho kendo ngima dhi bedo makare. Un kaka jo siasa bende uparo ni jo Kenya wigi wilga gi singo mechiwo? Ok jo Kenya te nitiere dhano mano koro en kaka dhano nitie dhano ma wiye wil gi ma wiye ok wil to especially kaka koro an man youth kendo an miyo madwa ni mondo ane ka Kenya dhi maber wiye ok nyal wil gi singo mane rais ochiwo ndalo mano campaign. Bende iparo jok moko wigi osewil gi singo ma MCA mane larogo kom mar Suna Central Ward ni singo mane ochiwo jok moko wigi osewil to jok moko bende nya wacho ni oyo ngima nyaka dhi mbele. Ngima nyaka dhi mbele to piny to tek adieri mak mana ni kata ka bed ni waoro jaote ni mondo dhi kacha mondo ter weche wa mag Suna Central mondo dhi makare. Na temo nyisi mokwongo kana chako ni nyaka wamiye thuolo mar mondo mi otim gigo mondo gigo timre samo winjore. E kinde ma wantiere sani en adieri mar wach ni wanyalo kono oganda ni singo ma jopiny imiyo gi gigo ma oganda nyalo timo pogruok nitiere kanye. Oganda kia tije ma jotelo nego bed ni timo koso jatelo biro kacha chiwo singo monge maber ni okonyal. Akia ni bende ni singo weche mag ndara ponono kata duora ma imbi ngima maber ni ndara to ken tiji kendo ndara ni bende ng'ama nyalo loso en mana ng'ama wuok e sirkal mamalo kata mano mar county mano kokalo maka kura ka ken ha bende ni gimieke monego bed ni loso to ken na okada wacho ni ponono kama intiere Suna Central kacha nitiere apaya mar maken ha biro kacha ka loso to mana bad migawo mochung'ne apeyni mag kor gwenge nyalo bedo ni mago mag kura ema nyalo bedo ni rango ponono singo ma ichiwo ne oganda makia tije ma jotelo bed ni timo koso jotelo chiwo singo ma gionge go adieri ni mae gima onego bed ni wachiwo. Erokamano ahinya. Ing'eyo ni dhano opogore. Nitiere ng'ama nyalo chiwo singo mong'eno ko bitimo to gi ng'ama nyalo chiwo singo moparo no nyalo timo. Ane seche mana chiwo singo ga ndalo mana campaign na chiwo singo ga kana ikora ni na nyalo tiyo machiegni gi county government tang'eyo ni wachna kochopo ne county government chopo kama wachno nyalo kale county government ko county government to nyalo bire national government. Mane momi kwayo kaka jotelo ni esasa ma ine engwech nyaki puonjri tiyo gi jowadu machiegni mondo yud kaka inyalo chiwo agenda ni kawuok piny kaka dhi malo. An na ikora ni kadine bedno yiera to nadhi tiyo machiegni gi sirkal mamalo mondo mi gigo mana singo ne jo Suna Central otimre. Sirkal mamalo tiyo gi sirkal mapiny gi mago man malo singo makamagi ka ichiwo en ang'o mamiyo singo moko ok chop kare? Onge winjruok makare kod sirkal mamalo koso mano mar county?
ok ing'e ni ji opogore kaeto nitiere dhano moko bende dhano en dhano wiye wil ya onyalo wacho gimoro sani kaeto samoro ka ochako tiyo to wiye dhi wil gi gik manowacho ne jopiny kaeto gigo ok dhi timore kasto koro miyo jopiny wacho ni josiasa ma sani riambo gik ma giwacho ok gitim kamano josiasa mamoko riambo kendo kanyo bende duoka chien gima wacho kanyo ni jomoko wacho kanyo ni adieri chal mar wach singo mochiw kama ok nyal chopo kare jotelo makoro chiwo singo to gima ber ok nyal chopo onego tim gi nade okwedgi e debe koso ndigi minya time thuolo magik na bich ka mondo mi ogol gi ngama nyalo tiyo aparo ni seche ma iwacho ni dwa ni mondo ifaite ka en office ok nyal konyowa kaka Josuna Central Ward mak mana ni gima wanyalo timo maber wanyalo tame dok e office kendo karomo 2027 nyiso ni koduogo irwa kodwaro ombulu to wabiro nyisi ni gik mane waore ni mondo itimnwa na ok itimo mano miyo koro wagoli oko mondo watem ngama chielo manyalo timonwa gik ma wadwaro ka tiyo gi dhok moro maler kendo moro mayot biro bedo mapek e dho ng'ato mondo mi owuogi en wich ng'ich mar japiny koso en wich ng'ich mar jatelo mar chiwo singo to ok ochop gi kare kaeto bang'e warito thuolo mag higni 5 mondo singo gi ochop kare to ok gichopi kaeto bang'e urito mondo gol gi e telo en ang'o minyalo tim e kinde ma ji dhi e siasa owinji miriambo to pog iwacho ni kata ndalo giko ka en ng'ama ong'iyo kale muma samoro iwacho ni kinde moko biro ma rapiedh ibiro ting' kendo ka ibiro piedh cham mana cham biro dong' to gima moko molil ma ok gin cham biro wuok piny ka koro ipogogi sama koro ipogogi mondo mi ochak ti kodgi e yo moro makare en gino monego tim ndalo kura koso ji orit thuolo mag higni 5 jothagre ka singogi ok chop kare ka ji goyo kampen gi siasa molil e kinde gi duto ka oganda rito dhi e yiero onego chak non gi kama chalo nade kapok warito kata higni 5 mondo gibed e apis erokamano ahinya aparo ni e seche ma jatelo kampen nitiere gik mowacho ni abiro timonu ma sama iwacho ni onego bed ni wapiedho waketo e ratil kanyo watimo kaka wan jopiny wang'iyo ni nowacho nodhi timo noma to ok otimo mano wasechako piedhe ratil nowacho nodhi timo noma to ok otimo nowacho nodhi timo noma to ok otimo koro nikech seche ma wagoyo koko ni wadwa gole e office cha samoro gige wabende kaka wan individual ok dhi timore kaka wadwaro koro wabro mana ling mak mana ni wasepiedhe mwakete ratil mwang'eyo ni ok oromo kaka wan Josuna Central Ward koro wabro rite karomo tok higa 5 to wabro gole e office no mano nyiso ni wasepiedhe ma wayudo ka ok oromo mano ka koro chopo e kinde ma koro uchomo yiero kamano e gin moro mosebedo kata katimore nyakora Ramogi Jwang sani koro wadayo ni line gigi duto mondo mi bed achiel kachiel kodwa go mbaka nikech go mbaka ni ok ogoyo kendo e studio ka wada winjo pachi kama intiere karkacha wantiere Facebook mara Ramogi TV wantiere live YouTube bende wantiere live karkacha kono wani yudo yo machalo nade in gi penjo mane to kaka chawa penji ni bende singo biro chopo mane penjo mantiere karkanyo koro nyaka sani kama wantiere Facebook live kacha nitiere wach ma mopenji e penjo mantiere Facebook kacha we kora soma otego to koro ka wayudo ote to waduoki mane studio karka Elisha Ochola neno waka ntiere Isiolo erokamano Jalango Otieno wacho ni mar josiasa gi jopiny norumo tarik 9 dwe mar 8 higa mar 2022 adier koso miriambo beti en mana ni anyalo wacho ni jawinjo wano ose lose hope but kienda nano ni podoko nego wach ni mar josiasa gi jopiny norumo poko rumo nikech gik manowach ni dhi tim ne jopiny poko tim kwa hivyo ananeno ni geno pod nitie e kinde josiasa gi jopiny ka geno ni nitie jal ni nyabedo ni loso mano Jalango Otieno ka oloso kar kae gima nyalo bedo ni owacho kaluwore gi sirkal mokalo kata telo mokalo nyabedo kanyo ni nitiere pogruok kind jopiny kod jogo mano yier pogruok kata gwenyruok maka magi kaneno miyo oganda bedo gi buok ne adieri jogi duoga mana bang' thuolo mag higni 4 higa achiel mogik to ji dhi e yiero gin dala gi te higni 4 gi giduoko gigo mane gitiyo go e kampen nyabedo ni mane mabedo ni singo mane ochiw ka ichiwo singo mana mar dongri kendi to jogo mane ogone kura iduogo mana bang'e erokamano ahinya ok ing'e ni ji opogore kaka samoro anyalo kao jopiny maket kuoma nikech an aparo ni ka aya Josuna Central Ward Josuna Central Ward gin jodalawa kendo gin anyuonda pile anyalo gombo ni mondo ager dalawa sama dwa nager dalawa nyiso ni nyaka dhi dala saka saa kaneno ka dalo yugno kaneno ka kuonde moko onego bed achiel dong kamano koro mane momiyo imiyo ga jopiny thuolo mar ni mondo mi koro motoki ga bich to japiny oyier ng'ama nyalo tiyo ne kane jatelo tiyo maber to japiny nyalo timore nade nyalo duoke ang'o momiyo jopiny bende yie jatelo ma osemi telo modhi obudho oko mochako duogo magi
machak gidoge kom. Nyiso ni mano makosa en mar jopiny. Kamano. Kama kosa en mar jopiny poro nitie ka jopiny uni mapod gini jogi banu mana weche gi podi wacho ni uni makoro nyaka koro uduok penjo mapek jotelo muyierogi bende gini moko ma ungi geno ni nyalo chopo singo mane gichiwo nyakwara moge jwang ote upod ka wadaka le ote moko ka gi Paul KE wacho ni ma Peter Paul gendia mar Osingo Migori wacho ni mosna Betty Oranga nyar mwalimu awinjo yo makare kendo twak ler ahinya Joseph bende tire kar kanyo Sam Jakom ote mare dhi kama oyawre uru jokanyanam josiasa osekao jopiny ka joma itugo kodo jok mitugo koda pachgi wacho yot to timo tek moloyo twenyo god uma kod ndiga josiasa oseng'eyo ni jopiny winjo wach koda bund iyegi ema omiyo kila mara iduokogi josiasa onego par diriyo sama oseyiergi onego gichop singo chutho mano wach majal maneno aka Nairobi kaka yole to dalagi en Homabay kendo majal makoro osebedo ka orango weche mopogore mag siasa Sam Jakomero koro osewore kar kanyo tiyo kod bond age moloyo winjo wach machopo e chunyi mane monego giwinji e kinde ma ichomo campaign ija siasa mane mitiyo go wacho ni nitiere kaka inya somo pach ng'ato te wacho ni ng'ama kama kora wuo kada wuoyo gi Sam Jakom ne da wuoyo kode to wach made wacho dhi kaleite to ok dhi e wiye dhi kaleite to dhi e iye kaleite dhi e chunye ida mula ng'omar iwacho ni kanye fun mane mimulo gi singo makama to fun mane makimulo gi singo gi moko dhi bedo ka iparo nyaka chieng ka moko bende dhi bedo mana karumo iwacho ni kata kiwacho mana magich ibo chamo kanyo titieko kiwuo gi chuny ng'ato ng'ani bro pare nyaka chieng mage ma iloso kinde ma itimo singo kaka jasiasa Ngero kamana ahinya ok ing'e ni ji opogore mana kana sing'isi ni dhano opogore kaka dhano winjo gima dhano dwaro gik ma ji dwaro bende opogore inyalo dhi kaka jasiasa in gi paro gi kaka idwa ni mondo udongru kaka Josuna Central manyiso ni mano un kaka family mondo udhi maber mak mane iyudo ka ichopo kuom japiny mondo ishare kode gik mabeyo midwa ni mondo utim mondo udongru to iyudo ka paro ma en go opogore gi mane idonjo godo gimidwaro opogore gi mane en godo kaka sani anyalo wacho ni election manyokalo ni gimoro nyoketho campaign kan niluongo ni jamna ni nyiso ni japiny neno ni oonge kodi gi haja tok election kwa hivyo in kidhi ire to nego bed mana ni igonye sechego kaito maru kod timre nade orumo aparo ni mane momiyo samoro josiasa mamoko kawo advantage ni donge samana campaign ne ginyisa ni gin jamna mane gidwaro nyiso ni maendeleo nok giwacho ok gikaw thuolo mar miyo jasiasa chiegi gima gidwaro gi kaka gidwa ni mondo timre aparo nego bed ni japiny nigi right mar nyiso jatelo ni jatelo wan ka wateri to adwa neno ni koro kochak kwa modh pi molil mawuok e aora adwa ni mondo wabed gi pi mwanyalo modho donge kamano but japiny okaw thuolo mar wacho ne jasiasa gimodwaro en okaw patik mar nyiso jasiasa gimodwaro sechego chieng'no to wachno oruma koro iyudo ka chieng' go kura tiwinjo ka japiny dhi go kura to wacho niya an ng'ane magochne ng'ane oke masechamo pesani ng'ane oke mano 100 ng'ane oke mano 200 wiye wil no dake mudho kamonego beni security bete wiye wil ni odake yo marach ma samoro ka ng'ato dhi deliver to nyalo hinyore bife ochop kata koro aparo ni as much as ni samoro wanyalo blame josiasa to jopiny bende nigi makosa ma jopiny en mane wuok dhi go ombulu koso winjo singo ma ging'e ok dhi chopo to gidhi go ombulu ne ng'a mok ni kare jakosa mar japiny en ni japiny okaw thuolo mar winjo gima ber mitero ne sami campaign wacho ne ni ananeno ni watim magi kendo winjo ka japiny wacho ni niya wan garaka miwa jamna yuknwa jamna wan wadwa dhi jomoko ne wacho ni tiekri koda tiekri koda an adwa dhi koro ing'e ni nyiso ni kata gimi wacho ne maber monego utim mondo uriwru mondo udongru cha ok owinjo koro iyudo ka samoro jasiasa kawo advantage ni ng'acha ne ok odich gi gima nadwa timo negi kaito koro dhi to dhi assume ni ng'acha ne ok odich kamano sani nitiere gik moko tada ni koro waranga ne siasa matimore sani onya bedo ok en siasa kata kamano gik moko osedhi okang' moro machielo sama walose ni iwinjo kanyo nitie chenro mopogore mane osengi to in koro kaka jakanyo bende mara UDA kendo jachung' malo chung' kar kacha dani konya kanyo UDA kanyo campaign nogo kanyo nitiere mogo masani angi kono ni bech mogo pesa dis ponono opogore jomoko wacho ni en milion 2 jomoko bende wacho ni en nengo mopogore kanyo nitiere mauta
kuma mauta nitiere nyaka sani ang'erang mano ka irango sani bende Asla Fund lokruok mag paro tok yiero ang'o makele nyalo bedo ni en gimoro ma idonjo e telo apis mani nitiere tiyudo ka gik moko opogore kaka ni nene koso oyo jatend piny Kenya kuom ranyisi William Ruto donjo apis sani oromo gi kech gi oro mokwako piny Kenya kata nyatieke e kaunti ma Migori entie kaunti ma Kisumu entie Migori Homa Bay kanyo entie Kisii Nyamira counties mathoth moyawo 29 sani nitie kod kech maonge kod kech mapok oket bathe kaka kaunti ma nigi kech bende koro kwayo mondo mi onywandgi e kindegi duto nyalo bedo ni tok yiero iduogo yudo adieri ni singo mane chiwo moko adier ok dachak go kuom ndalo 100 koso oyo chakna chaka gi kacha kuma koro nengo mogo to ero koro semi mana nyaka higa achiel e koka odog piny mauta to koro kora kata wacho no lor gi siling achiel kama chielo Asla Fund chabo so wacho no ken pesa manono yakiti ero kamano aparo ni ka wachako gi wach mar mogo aparo ni wan kaka jopiny wadwa bedo garaka ahinya araka ahinya no kendo nyalo ketho gik mabeyo nikech aparo ni ne waneno kacha kane jatend piny ochamo muma ne oseduoko bech mbolea piny duoko bech mbolea piny kano wacho ni bech mogo bro dok piny in 3 months time donge aparo ni cham chiek gi dweche 3 koro en wan mondo wati matek ok de warit ni jatend piny omiwa gimoro amora mak mana ni koponi wakawo mbolea ma watiyo gi mbolea ma wakomo ma wayudo gimoro e puodho sama cham nitie bech mogo dogo piny nikech koro japiny nigi gima nyalo chamo koro aparo ni ok onego wabed garaka ahinya wadwa bedo gi liet mang'eny ahinya mak mana ni samoro jok moko be koro bedo gi liet nikech samoro sirikal mane gi expect ne ok odonjo koro mano bende nyalo miyo dhano nyalo wuoyo mang'eny mak mana ni aparo ni onego wang'iuru e yo machielo mar ni mogo ni malo to bech mbolea bende ni piny ka wapuro gi mbolea ma beche ni piny cha chiemo dhi bedo kamano jopiny duto manogo ombulu manok ogo ombulu pek mar ngima masani ng'ado ne ji te manogo ombulu manok ogoyo ombulu giduto gintiere kar kacha kendo ka gineno chenro ma kawuono ni ng'ato penjore kanyo ni mogo mani malo Kiambu donge mogo ma pod ni malo gwenge ma Uyo Manaya kata mantiere gwenge ma iwacho ni gwenge ma Kisumu kacha bende nitiere pek mar ngima iwacho ni kama gintiere karka jopiny onego bed ni rito iwacho ni ati jopiny osechako ol chon ni en chon machalo nade ndalero sano osetieko dwe achiel arano chamo ma jatend piny Kenya wachome kacha kendo kwan ma ochomo ndalo 100 cha ero koro sani odok kacha en koken 60 gi wiye ka to odhi ka gima oseridore ahinya jopiny obed gi geno podi koso ywak makama nikech kech to pod nitiere to ywak makama ka girito singo nyalo bedo mage ero kamano ahinya dande wacho ni wan kaka wan jopiny sana sana ne wan joma nigi puothe watiuru matek mondo kik wasik wago koko ne sirikal watiuru matek wabed gi puothe walosuru chiemo mondo kik wadeny an kiana neno ni jopiny odwa bedo gi liet saidi dwe achiel koro korumo wamiuru jatend piny thuolo mar mondo mi gik moko obedi in order piny biro mana bedo maber an gi geno ni piny dhi bedo maber kendo gima dhi bedo mayot ero nyakora Ramogi Jwang' wantiere kar kae no wasingo ne nie cheno mar mbaka ro mago mbaka kodi penjo to kono ni yudo wayo machalo nade kama chalo nade koro sani lainde wa mag simu yao ng'ang'a piny mar Ramogi TV kanyo nitiere namba go simu an gi wende studio kae mano Betty Oranga wantiere kode kae mano ja siasa no chung kacho kolaro kom mar MCA Suna Central mano mantiere Suna East kar chung mar Suna East mantiere county no ma Migori nyaka sani waluwo ndach singo ma ichiwo kod jo siasa gidhi ga kanye moko bende nyachalo gi misango ma igolo ma iwang'o nyarombo to koro ka iro wuok kadhi malo olal mane kor boche polo nyalo bedo ni magi achiel kuom gigo koso gibedo yo machalo nade antiere kae kod ote kapod wantiere kar kae Juli Nyara Ndole wacho kanyo ni Cleo mos na nyamera no kenda lo twak yo makare kono ne luwe ka intiere kar kanye yudo mos ka ochopo kar kanyo kama chielo wan gi Findaes Miranda wacho kanyo ni thoth ji poko get over the fact ni preferred candidate gi ne oyombe yiero mokalo owacho ni ji chalo mana nyithindo owacho ni otene ni bora ahinya to be owacho kanyo ni ji tiyo kod pesa gik moko be yoidho ma tiyo kod pesa nyiewo gik ma priority gi ni malo nyathi to chako mana ywak kendo ok dwar explanation mora ma imiye ma otem kuone
owacho ni gik moko ochopo kanyo ni singo ochopo to gik moko podhi mbele. Ote marinero ayudo kanyo. Tom Omino wacho ni Cleophas, jo siasa walo kod jopiny. Ng'ato nyalo mi singo mar miriambo nikech yuko jamna ema idichgo. Jopiny oket jo siasa tesre. Koro iwacho ni tugo kod giot nikech mano bende koro girango kanyo ok giket jo siasa go tesre. Nyakora Moge jwa mwaka uyuyo mokwongo odong' dakika 7 to romo saa 4 mar okinyi. Ka waduogo wadhi e kaunti ma Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori mondo mi wakawa ne pach jopiny network ma kawuono dhi nade. Ikete mana ka duogo wadhi bedo gi welo te e studio ka, koro kikidhi mabor. Chal nade? Chal ka gimihum kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki hum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gitimore kuno pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ma en chenro mar usiku sako wachoro thum mar benga gi ohangla kabiro komakore ahero nyako mahero makata onge. Nyayudo e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter @Ramogi TV #Ramogi Night. Inube idalawa kanyasoro dalawa. Inube idalawa kanyasoro dalawa. Mitmaratari wawacho ni mitasali pekmeli. Watio matek joka nyana nyandwat nyaka milambo. Luongani DJ Kolokol Instrumental One ma wantie. Luongani Ninja the Entertainer to ma en Ramogi Night. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, We had fun in Dandora. Those instances, A1. to their success stories, I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? and their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa.
Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Nyakora moge juang waseka uyweyo in bende wagero ni seka uyweyo matin kacha ka kori penjo madongo ahinya mane chunyi to koro awinjo kanyo ni un bende uwacho ni ote wuoro kata koro ote gi be okwasom gi ko akawa ni thuolo mar kala ne ote mantiere kar kae koro wada mana somo gi mos ka waduoga koni wendo bende oseduoge studio kai koso oyo mana kaka ne wantiere kae onge mosekano singo ne wacho ni eko kagikore mano nyalo bedo adieri Gladys kantiere Suneka wayudo ote mari Kisii aya kama chielo bende waneno marach ahinya jopiny kikonwa nyingi konwa kineno marach ineno marach to nyingi ng'a tineno marach ka in kanye miwa ne ote makamano aya Ramogi an Evans Otieno ka an Rongo jo siasa okwacha dieri example en sirkal oyero owacho kanyo owacho ni en gima ok more en ngima to koro tekneji te mano gombulu gi jogo mano gombulu ote mari ochopo wadhi nyime ka Beryl kani umoja wacho ni aneno maler Ramogi TV jo siasa moko chopo singo lakini moko to wuonda jopiny erokamano Naftali oko jauradi neno wa from Awendo owacho kanyo ni okodwar piki ponki weche mag siasa kod singo owacho ni ji otim mana tich madwarore kama chielo Mbogi Steven wacho kanyo ni aonge gi wach jo Ramogi en wacho ni onge maoni aya mane kaka onene okokonwa ni en kanye wacho ni en atol aya kama chielo Naftali oko ote mari bicha kudugo kaka en Awendo erokamano inya kuom ote mari nikech Kenya nyingi be wacho kadier Victor Ojwando neno wakantiere YouTube live bende oluwo chenro mopogore owacho kanyo ni nikech Kenya kwanza ema koro nitiere telo ere kaka beti nyalo konyowa kirowere gi MCA matiyo sani mondo josuna Central oyud dongruok mawuok e sirkal maduong' Victor Ojwando wacho kanyo koneno wa achiel kachiel bende e YouTube maro Ramogi TV wacho kata ni bende entiere Migori County Referral Hospital mage moro modani warangane ka waduogo sani ote pontie ka gimero donjo to penjo ma Victor Ojwando orokani ere kaka nyalo tiyo gi sirkal mamalo chopo singo mane gichiwo ne jopiny kar chung mane ward no Masuna Central kar kanyo kamano ichunge to kata kano kido kom ere kaka singo meki nyalo konyo gi chwale piny koni ero kamana ahinya wach penjo ma Victor penjo no ber kabisa aparo ni mane momiyo na wacho ni ka jatelo moyier sani nyalo yie mondo wati kode kanyakla nikech sani siasa noserumo sani wang'iyo dongruok promises manyalo konyo josuna Central te nyaka an ka watiyo kanyakla aparo ni kama wantiere ni nitiere gik mabeyo mane jatend piny osingo ne jomatindo mane momiyo kane achiel kuom jo Kenya kwanza sirkal matiyo yot mondo wariwre gi jatelo moyier Suna Central Ward wati kanyakla ka wachiwo dwaro mar jomatindo e Suna Central Ward mondo chopi ofis mamalo mar jatend piny mondo wayud ber wanegi maber e sirkal mar Kenya kwanza erokamano ahinya beti oranga waduogo kae sani kana simu ne wadhi e county ma Kisumu ineno ka wantiere kod wendo bende studio kae mano Frederick Otieno ma bende jalonyo weche mag telo wan kod studio ka waduogo mondo omiwa pache to motelo ne mano ne wakoni ni wabiro mondo ka upachi e county wachopo singo no kare wan wacho ni wachiwo singo to wachopo singo kaka Ramogi TV no wacho ni wabiro kama intiere karkacha to koro waka upachi paro mwaka osane dhi e county ma Kisumu jafwambo marwa Millicent Adhiambo osebedo kacha gi jopiny wadano winje ne pak jopiny e county ma Kisumu luwo ndach singo gi bende gichopo ka kare gin ga dieri koso gin ga miriambo arwakini machiegni sani kora tura achiel kachiel gi Millicent Adhiambo machiegni mar Ramogi TV kendo koro ka itudi kod achiel kachiel ke e county ma Kisumu singo en gowi to jo Kisumu wacho nade nyaka sani ka waluwo ndach singo Millicent
Ero kama na nyak Cleophas achiel kachiel kwa wuok e county ma Kisumu kaendi ka bende wawuok achiel kachiel gi oganda go eko ma bende manyo yuto gi e kuonde go eko ma geche chung'e geche ma wuok Kisumu kaendi ka tero oganda e boma ma Nairobi. Gethulo ni endi ang' nadhiri kaka wang'eyo ni ndalo machien kanyo kanitimo yiero ne jo siasa ne ochiko kata ouso sera margi gi singo mopogore opogore mane gibiro kelo motenore gi weche dongruok ne jopiny, kendo mane omiyo ji mopogore opogore ne ogo kura kendo keto josiasa gi endi e telo mar mondo mi gine lokruok ma gisebedo ka gigombo kod singo mag dongruok ma bende josiasa go ne lombo go wengegi. Wadwa winja ne pachgi ni to bende giparo ni singo mane josiasa ochiko ni gieki bende gibro chopo, to bende gin gi chenro mar keto singo gi e tim kaka ne gichango kata kaka ne gisingo. Ka ok kamano nyaka Ramogi achiel kachiel kachako kodi ng'iyo na kamera kachicha ang' ni chak gi nyinge to nyisa ni in kaka pachi kaka achiel kuom ng'ano mane ogo kura. Ang'o minyalo wacho, biparo ni singo mane jo siasa osingo ni bro timo ne oganda jo Kenya kata jogo kura dhi chopo kichako gi sirikal mamalo kiduogo piny? Ana Otieno Bakari, awuok Dunga Beach to asa apply omena e town ka. Gimanya wacho niya, as much as geno to nitie, lakini singo mene jo siasa ng'isowa ok wanya chopo kata ok wabi chopo. Nikech ang'o? Nikech jo siasa gi chalo ng'ama sero nyako. Seche ma ng'ato sero nyako to obo promise gik mang'eny. Obo promise na abo ng'iew ni mtoka, abo ng'iew ni ot, abo ng'iew ni gimoro amora. To ng'ato kosedonjo kocha to koro ok timre. Ka wachako gi malo, rais wa mwa respect Maruto sani nong'iso wa nang'o, wamiye 100 days kende mondo tim ang'o, mondo lok economy mar Kenya ka. Ne wachako gi mogo, iwinjo. Ne wachako gi singo ma wan kaka yudhe, iwinjo. Onego bed notim ang'o, omiyowa hustlers fund kata omiyowa gima nya miyo watim ang'o, wabed empowered because most of us are jobless to wadhi school, iwinjo. Koro mar ariyo onego bed niya women matimo biashara bedo empowered, iwinjo. Koro konego bed ni after every 5 years jogi tugo gi pacho kata tugo gi wiwa, iwinjo. Koro gima wanya wacho niya ni wan kaka jo Kisumu, iwinjo, ji mang'eny gin SMEs, joma timo biashara matindo kaka transportation, iwinjo, kaka otende, kaka joma uso hookers gang'o. Onego bed niya seche ma jogi osedonje telo ok ni ging'iyo joma timo biashara madongo kende ema gikonyo, ema gi finance, to wato giwewa bilang'o nikech wan mwa grow economy makato wan be ema wang'eny. Koro wakwayo serikal niya konywa uru, iwinjo, from top ma national government, county nyaka piny. Anatieko. Ero kama na enya mana mapiyo machiegni. Asante sana. Kwa majina naitwa Fred Nyabuto na mimi ni mkaaji wa Kisumu. Sasa kitu mimi naomba ni kuongea juu ya tulimaliza siasa na wali hapa ya kwamba watatufanyia kazi kwa siku 100. Na ya kwanza mimi naona bado uchumi mesoroteka kiasi ambapo hatuwezi jimudu hata vyakula kwa nyumba. Sasa Mr. President alituahidi ya kwamba mbolea iko kwa bei nafuu, lakini mimi kama mkulima hiyo mbolea bado sijaiona. Labda president atuambie inapatikana wapi ili tuweze tukusanyike sisi kama wananchi. Sasa kwa maoni yako wewe unaona kama hizo pledges zitatimizwa ama zitafikishwa? Kama sijaona hiyo inamaanisha hiyo haiwezekani, sababu alituambia mbolea ni 3,500 lakini saa hii hakuna mbolea. Secondly, alisema bei ya unga bila anaingia hivi, hiyo kitu ndiye anashughulikia. Bado hata maisha imepanda kuliko hata vile ameingia kwa serikali. Sababu tukiangalia bei ya unga hata ya mafuta imeongezeka maradufu kuliko hata serikali ambayo imepita. Ya mwisho, saa hii biashara iendelei, hata kama unafanyia tumbo, hata pesa unapata uwezi hata nunulia mtoto nguo, unafanyia tumbo. Hii Kenya ni ya tumbo peke yake ama ni ya kufanya maendeleo? Haya, hata pesa ya ushuru uwezi chimudu nayo.
hata hiyo serikali hata sifurahii nayo kabisa. Asante sana. Asante. Machiegni. Ineno nade imbe pachi be iparo ni single manager o sirikal oketo dhi chopo koso ok dhi chopo. Gigo okubich nyinga iluongo na Anastasia Chieng an maendeleo market bud na Salika. Gik mane sirikal owacho te gigo wakwano ni miriambo nikech President Ruto ma nowachonwa nukodonjo to ndalo 100 kako no campaign ndalo 100 to mogo biro to kila kitu timore. Salad iduoko chien, chiemo tiduoko chien. Mokwongo mbolea ne Ruto wacho ni $2,000 president marwa ne ko wacho ni 3,500. Onge adiera i Kenya kama an gima dwaro mondo timre Kenya ka dhano dhi mandamano kech nego dhano osuru ni malo kech nego dhano onge adiera i Kenya ka wadwa mondo dhano Kenya mangima oriwre dhano dhi mandamano sani kech nego dhano ko ng'ato thoi ode to pesa onge nyithindo riambi skul okinyi kod odhiambo magowa mane konyowa be nosegolo nyakiti koro wan wakwan sirikani ka Ruto nowacho adier ni nyalo konyo Kenya to Ruto kuongo dwoknwa mogo salad sukar sabun mondo joma yuto gene piny hasla manowacho ne en hasla mondo konyo hasla umia kabisa okao joma bilionde mondiko tich to hasla osegolo nyakitij mar kazi ya vijana wayo golo dhani kazi ya vijana odhi medo kuo i Kenya to kikwalo to polisi negi titeri jela koro duok kazi ya vijana sirikal ma Kenya kama mondo duok president oduok kazi ya vijana mondo duok kech Ruto medo kuo i Kenya kamano pachi ani luonga ni Calvino Chieng Agutu amkazi mar Kisumu kae anadak Kisumu kae aban maendeleo market kura na goyo Kisumu Central but nyaka sani anajari mpiki ma Kisumu but sani kaneno ngima kan nopogre gi ngima machon cha nikech sani ka piki anyalo bet kae mabudh kata seche moko madhi a beach kata 20 konge ngama tingo nikech ngima fuel ngima medre nikech kata fuel nowacho ni duokonwa chien to fuel nyocha duokno na gi $1 kende koro $1 no mogo sani kata dhi hotel ngima tek man paro ma nonyiswa ni 100 days ka kuom ata neno ka gin gik moko mak nyal timiza kwa sababu ngima oridre moingo ngima man oridre chon sani wan watiyo kae lakini sana neno ka ngima oridre onge madawach mang'eny temo rito 100 days go lakini aneno ka onge geno kanyo ero kamano. Mimi ni Shadrack Miss Kikijaluo. Mimi ni Shadrack Makomboti au kaka. Maoni yangu kwa President Raila, inafaa ajue kwamba Kenya yeye ni rais wa Wakenya wote. Sisi tunataka Kenya tuwe na amani vijana kukuwa na kazi. Na vijana kukuwa na kazi, furaha ya kazi ni pesa. Maisha yamekuwa ngumu sasa hivi vijana wanalia. Maisha yamekuwa ngumu vijana kazi hakuna. Na Uhuru na Raila walikuwa wameleta kazi kwa vijana, inasaidia vijana hata wamama hata wasichana. Saa hizi maisha yameshakuwa ngumu, hata shuleni watoto hawasomi. Fees imekuwa juu. Saa hii maisha yamekuwa tofauti vile ilikuwa. Hali yenye tunataka sasa asipakue Kenya kwamba kabila wengine na kabila wengine. Hata Nyanza aelewe maisha yamekuwa ngumu na tunalia ugali iko juu sana bei. Na kawaida wewe unajua Mluya na Mjaluo ugali ndio nguvu. Sasa maisha Ramogi yenda balance okang'eyo kasingo kachako gi nyinga Lona Chieng e piny ma wantiere sani endi piny tek okang'eyo ka president marwa Ruto dhi timo maber kuom 100 days manochiko ne ati obro timo maber adier piny tek wawinjo matek ei maendeleo ka e chiro kuond gieki onge kaka wakonyre ne wakwayo Ruto ni e 100 days manowacho ka wach mar oburu mowacho ni higa achiel cha ogol higa achiel no pod bor oket gini obeda 100 days nikech wahinyore wadhi to kaka kijana inyalo chopo machiegni mondo imi wapati ani nyinga iluongo ni Geoffrey Oluoch nyinga iluongo ni Geoffrey Oluoch ana dak e town kaendi watiyo otende matindo gi
lakini koro gima timre ni koro kaka ne president wa Ruto nowacho ni koro obed gi gimoro ni 100 years botimo no madongo dongo 100 days koro wano kwanen nikech koro kedhi kujo chonde mogo idho kidhi hotel ku customer ne dwaro sauce no bende onge je yuak amen je yuak koro wano kwani 100 days mane wacho ni bro timo gigi eki timnwa nikech wa bende wan jodhano kaka un sani kano wuoyo nyoro no se gol 100 days ni okele 1 year uparo ni kochopo 1 year bende singo mowacho kendo gidhi chopo 1 year bor kabisa nikech 100 days ya ngome otame mondo kikotim opoko tie 100 days gieki koro 100 days go 1 year mowacho no hapana nikech ngine nyachopo 1 year no to kotimo chako medo kendo to pod omedo timango wamedo hinyore an ka tieko tilungo ni Geoffrey Oluoch bano koro giwach Ramogi madwa golo pache ka tieko Ramogi Nyinga National Tieno ana adwa penjo president Ruto ni 100 days olokre 1 year and 1 year koro dhi lokre 4 years and 5 years onewa tieko kamana ahinya mana kamano Cleophas kaka iwinjo moko kuom ywak kowuok kuom jopiny ka bende giywak ahinya ni kaka nochiek gi singo go gine ka gichopo kata higa achiel makoro jatend piny Kenya William Ruto wacho ni omiye ni kochopo to dhi timo gigo mano singo bende gineno kako chopo mano to igano nyalo loko igni modhuro mokalo ka kamano gi thuolo ni endi aduoko ni mago moko kuom ywak kod paro mabende ji nigo otengo kod singo mabende josiasa ne ochiko ni gibiro chopo ka oket gi telo e kombe mopogore opogore Cleophas an kuomi nyalo dhi nyime kod twakwa ma wan godo e studio Millicent erokamano ahinya ka in kuoma kanyo Kisumu aneno ka chieng' goyi maber ahinya mos jok mane kanyo te jok manie Kisumu kanyo paro wawinjo paro makaya ahinya kimedo luwo weche manyien mano Millicent Adhiambo kanie county ma Kisumu nyakora Ramogi Jwang koro wantiere karka pod waluwo ndach singo wantiere kod wendo jalonyo weche mag telo mano wantiere kae Frederick Otieno machiegni chopo ka twak dhi nyime kata kamano kamane wachope kar kanyo kiwinjo pach jodak e county ma Kisumu inyalo mana kawo thuolo mondo mi wane pachi luwo ndach singo gi pach oganda kaka iwinjo gi county ma Kisumu nyalo bedo mange kochak kuon erokamano ahinya owadwa Cleophas tuomo skum chopo ka twak dhi mbele ne jowa mani Kisumu to kod Kenya mangima ma ng'iyo mbaka oromo kawuono nyinga Frederick Otieno kan bende Kisumu county kanyo mane thurwa an wuod seme kamoro ni Kasimori koro bende waseneno kaka josiasa ne ringo ka gichiwo singo mopogore opogore kuom gik manyalo timore gima daher wacho mondo jo oganda ma jo Nyanza kata mar Kenya mangima gima monego ng'e ni nyoche chieng' manyoche go siasa matanye chalo kaka koro timo kisera samido timo kisera jo ngere wacho ni the end justifies the means nyiso ni giko ma in gode pachi madhi konyi mondo mi ng'e ni to idhi tiyo gi yore mage mondo mi yud gino endo ma idwaro koro gima nye duong' ahinya ne jo siasa magwa kata bende nan achiel kuomgi nyaringo Nairobi ka nyago mondo achunge kaw kom mar Senate lakini jo party nyoluoka but kata kamano jo siasa jaka chiwo singo manyalo kelo jopiny butgi machiegni koro ka gise bedo jopiny osebedo machiegni momiyo gi kura makoro gidonjo koro gibete kom koro nitie gimiluongo ni reality ema koro biro jowadwa kata kaponi idwa sero nyako tineno ka nyako maber inyalo koni ni an bia da koda kisebedo oda ka tadhi nyiewo ni ndege moro aneno ka Wayne Rooney uso England kucha ndege no ber kodi adani mondo nyiewo nigo ouse mana $70 kende to ka koro isekelo nyadendi ya otmo yie tikoni ni jaber siling 70 man go piny ka wachak kite mos koro mani adiera mantiere koro jobede gi horruok nikech jatelo ma wiye ler to bro temo mondo miyo timie achiel ariyo adek manyalo konyo oganda lakini ng'enygi ni nyaka wang'e ni to reality mane mantiere ground bende piny owacho ni kod pesa mar timo gik midwa ni mondo tim gieki kalor gi kaka nyoche gichiwo singo mane kaka nyalo wacho matin jaduong' Cleophas erokamano ahinya gigi duto matimore en kinde ma wanono seragi kod singo nimar nitie penjo moko manasepenjo Betty oranga mana wan go kae studio kawuono daer mar winjo pachi bende japiny ni kod ng'eyo
e gigo monego bed ni oyiero ni mondo winji kata kiko winji. Koso gino ma jasiasa wacho duto onego gidonja donje it kendo kamane kaka ikawe to kose kawe kamano magi mabedo ni kore chako lunda singo giyo machalo nade singo ma jasiasa no chiwo mano ok tich monego bed ni otimo. Cleophas kaluro gi kaka nene japiny kata wuon kura ng'eny gi ng'eyo kabisa ginendo ma jatelo nyalo timo, lakini kalure kod mokalo kanyo chien kanyendo matin mosekalo jotelo mang'eny manoseyier kata mane ni kod uwezo mar timo gige ko mane giwacho ni gidhi timo ng'eny gi nodhi moninde class makoro jopiny nodhi makoro chunygi otho. Koro tinde kochopo sa siasa ten mana yuko jamna kata jotelo anyalo nyisi ni kiluongo kata mana achiel kata ariyo kuom jok makoro sano oseyiergi kanyo chigidhi mondo migi kwa kura tiwinjo ka jopiny ko ni manifesto ibo nyiso wa kisedonjo wan yupno mana jamna miwa mana gimimiwa watiekre cheka chuth. Koro jopiny ng'enyne dino itgi kendo gidwa winjo matut gima jasiasa wacho ni obiro timo. Ging'iyo mana ni jasiasa ni kako biro to wuotho kochalo nade, bi wuotho kipek kosi wuotho kibire mandany. Mane momiyo jok manyoche nigi paro maliw kabisa to samoro yuko jamna margi ne ing'oyo iyudo ka gin jopiny keto gi kando to ng'at mabiro ma iluongo ni chafua meza mane ng'ama koro gimiyo thuolo to koro penjo mar ariyo to bende ratiro be gin gi ratiro bende jopiny ni kod ratiro mar ng'iyo ni gima nyocho wachne gi chande otim. Kakuma dier jopiny ni kod ratiro kendo ginyalo luwo josiasa ka jasiasa manyocho yier mondo giakicha ni kila ng'ato otimo gima nyocho wacho ni obiro timo. Mak mana ni seche makoro follow up gidhi chako timre to koro adier mar gima nyalore gi gima ok nyalore koro idhi kete mesa. Ero kamano kae wacho weche mag jamna winjo ka beti rangi to buonja kiani migo chuka bende ne uyuko jamna joseme nokona ni gine gi ukuna gi avocado winjo ni jamna siling 50 siling 100 nyakwana muge jwa ngona ni waranga ne gino matimore kar jot mar jatend piny kacha kata kwa lusingo gigo matimore Nairobi kae odiochieng' ma kawuono geno ni jotelo mopogore opogore dhi bedo kacha mo mag apis magi kawuono mano moting'o jotend migepe ma opogore mano moting'o mago 20 koda ariyo kachiel koda apisas mamoko 2 mago bende mache kanya to jeno koda jagoro mano mar cabinet maber ntiere kar kacha masi ka irango gi gigi duto odiochieng' ma kawuono waranga ne gino matimore ka jofwambo bende ni kacha manyamana neno gi gigo mantiere ka gintiere chiel kachiel e kar jot mar jatend piny Kenya. Mago bende ma wamedo mana luwogi watemo mana mondo mi wayud tipo no picha mano mantiere State House mano mantiere buore Nairobi kare kageno ni jatend piny Kenya dhi chako e thuolo moro amora kochako sani nyaka ngorom kanyo ka chopo saa 5 mar onyango odhi bedo kanyo ka otwa koda jopiny to motelo ne mano dhi bedo kacha ka en chamo muma mag jotelo mag apise mopogore jotelo migepe ni kacha nwang'e duto jogo mane owal giduto ne giyudo thuolo mar dhi nyime nyaka mogik mano Penina Malonza mabende noyiere migawono mag limbe osekalo badho mar od bura kendo koro kana osepuodhgi kendo jo od bura nogoyo ombulu odiochieng' manyoro ne okale kendo ne opuodhe kaka achiel kuom jotend migepe madhi bedo kanyo sirkal mar William Ruto jatend piny Kenya mar 5 Attorney General koro dhi bedo kanyo bang' chamo makawuono odhi kawo kar Kiara Kariuki mabende osebedo kanyo e thuolo mokalo kano kawo kuom Githu Migai nyakona moge jwang gige duto dhi biro ni achiel kachiel jotend migepe dhi bedo kacha mawuok gi mago bende madonjo waseno nyaka odiochieng' manyoro mano odiochieng' mogik mano odiochieng' no mane koro okete gazet kata oboke moyiedhi mar piny owacho oket nyinge mag jotend migepe go kendo nyaka kawuono chamo muma ma kawuono dhi bedo ranyisi ni koro gichako tich ayanga. Nitie moko mosetimo tich odiochieng' manyoro ne waneno kanyo Jo Musheru mabende en jatend migawo mochung'ne weche mag tudruok ma Eliudo Owalo dhi kawo kare koro kar kanyo bende waneno Ezekiel Machogu mabende kawo kar jalo mabedo setiyo gisiso ahinya wacho ni mano ngire George Magoha mabende osebedo kanyo karango chenro mag CBC kagi kacha Margarita Fred Matiang'i ni kacha ng'adhi kawo kare Aden Bare Duale mabende koro warito ni okachamo moduche makawuono singo mano chiwo kinde mane dadhoge odhi chopo gi eyo makare koso oyo nyakora moge jwang migepe gi thoth
Mutai Kagwe jatend migao mag thieth koro kodhi chiwo ne Wafula thuolo no mar bedo jatend migao mar thieth. Jatend migao mokalo koro mar thieth mano Mutai Kagwe notayo piny Kenya e kinde mane ntiere kacha kod achiedh nade mag midhusi mar corona. Ero neno monkeypox kacha to pok nodonjo piny Kenya, Ebola ero biro machiegni kodwa ka to pok ochopo, ero motiek apis mare nyadeni ma koro dhi bedo kacha kadonjo. Odhi yudo apis machalo nade, ka orito machalo nade, ma odhi chako odiochieng' ma kawuono bang' ka koro osechamo muma odiochieng' ma kawuono. Mano mar jolweny ka koro ikawo kuom Eugene Wamalwa ka de Duale koro dhi kawo kar jolweny, kaka machielo kacha Kithure Kindiki ka dhi kawo kar Fred Matiang'i. Ere kaka gigi dhi bedo? Wanyanena ne pichni achiel kachiel koro kaka weche chalo e kar jot mara jatend piny Kenya. Ero koro giikore kanyo kendo koro ka giikore mago jotelo buora ka gichopo. Ineno kanyo Simon Chelugui mabende chung' kanyo ne migao no mag saga. Entiere kar kanyo gi jotelo mamoko bende mantiere kar kanyo. Apisas mag piny owacho nitie, irango gi kanyo mos oganda osechopo. Beti Oranga bende wacho ni kotieko to wuok ochomo mana kocha. Elido walo ni kacha Aisha Jumwa ineno gi kar kacha. Jotelo oseyuoro. Kawuono en nyasi maduong' ahinya kuomgi kendo en mana mar chako. Ineno Kithure Kindiki bende osechopo kanyo, mano jatelo migeno ne dhi kawo kar Fred Matiang'i. Odhi bedo kanyo jatend migao no mar arita. Ka irango kama chielo jotelo bende ni kanyo, ni Situmbi ero ni kanyo. Iwacho ni kawuono e Twitter kacha wada bedo kata ka waneno gik matimore kacha achiel kachiel. E Facebook moro mar Ramogi TV wantiere, YouTube bende wantiere kar kacha. Ineno waka intiere kanye pachi ane. Mago duto bende watemo mana luwo ni odiochieng' ma kawuono ka warango gi jotend migepe chamo muma. Jotend migepe chamo muma. Mano e chenro makore neno kanyo mabiro ni achiel kachiel. Waneno nyaka kanyo bende apisas mamoko. Gavana machon ni county ma Turkana Josephat Nanok bende neno kanyo. Musalia Mudavadi mabende dhi bedo jotend migepe duto. Ranyisi man kanyo mano bendera mar apisino mar jatend piny Kenya masani jatend piny Kenya mar abich William Ruto. Kamano e bandera mare moyiedhi modhi tiyo gi thuolo mar igni abich ka en jatend piny Kenya. Ineno kacha entiere gi rangi ma en owuon noyiero chieng' mane ochamo muma kaka jatend piny Kenya. Ineno kanyo Davis Chirchir madhi bedo jatend migao no mag wechego mag teko. Ka irango gi kanyo bende Aden Duale bet bute kanyo. Mudavadi waseneno kacha. Jodito mag sirkal ni mar Kenya Kwanza nitiere kar kacha. Singo makamagi mago duto no biro ni macha achiel kachiel.